sebedo makare kendo wageno ni penj ni dhi gola yanga. Setwak bende gi kaka iwacho e kinde mokala setwak gi jokanyo mag somo mopogore opogore nyaka na donj kae. To chutho ok wanyal wacho ni gini gi geno mane. Par Emmanuel ni kinde moko mokalo ka nigi kar seche gi to fwenyruok moko ni nyalo bedo ni osewuok mar ni wafwenyo ni japuonjre machal kamae madhi bedo no yombo e penjgi. Lakini penj matinde iketo ni iumo gi makata wan be wadhi mana ng'eyo ni to nyathi mane moyombo mana bang' ka oselande. Mano pogore gi kinde machon ma bende ninyalo wacho ni in kaka jafwambo kata mana bende kaka jakanyo mar migawo mar somo ma jadito inyalo bedo ni isego wang'i tiseno ni japuonjre mane moyombo. Nyaka sani giwacho ni ok ginyal golo gimoro amora kapok jatend migawo mar somo yango gigi. Mak mana ni Emmanuel wanyalo mana bet mos to wacho ni walinga ne to ane ni tukopo ni angi chako ayanga jatend migawo mar somo mano en Zakil Machogu dhi wacha ngo e wach ni par bende ni mae penjne mokwongo modhi yango matine ni golo ma ochako wuodhe kaka jatend migawo mar somo ayanga to bende mae nyiso ni koro to ere kako chako wuothe ere kako dhi tiyo. Judy, kibet kanyo higa mokadho nitie ikruok mopogore opogore odiochieng' mar golo duoko mar penj. Ikruok go ang'eni en gi thuolo mar chopo kanyo. Ikruok man neno higa mokadho to kod sani gin machalre ko seche moko nitie pogruok nikech kane ng'iyo seche moko higa mokalo ninyalo time mapiyo to jidar mae king'iyo neno gima ibiro time mapiyo kose en gima biro kawo kinde mogwaro ka gigolo duoko nikech nitie jomoko michano mondo losi kata moko mag chiwo pachgi e jokanyo mag somo ka ipimo ineno nang'o en oike ma ochalo gima idhi tim mapiyo koso pod gidhi bedo ka gitwak kwa gimiwa duoko. Erokamano Emmanuel. Ikruok king'eyo ikruok mantie sani mtiani house kai opogore gi mano mane nitie higa mokalo. Higa mokalo pa nek paro kar seche gino yudo ka ji mathoth osebetie pauni kendo tens nopong' chutho duto nyaka sani aneno ka saa 5 oseromo mar wang'o nyango. Higa mokalo kar saa 7 e wang'e network mag golo duoko ne dhi mbele. Mak mana ni ok wanyalo wacho en mana ni king'iyo bende jotend migepe masani nitiere opogore gi mago mane nitiere higa mokalo. Par ni higa mokalo mane en jatend migawo Ngire George Magoha kaka wang'eyo ni ne en gi twak malach, ne en jallo mong'ero golo twak malach kopogore gi jatend migawo mar somo masani kata bed ni pok wabedo kode kuom kinde malach mondo wang'e ni en ng'at machal nade, lakini kuom rango wanyalo wacho ni nyalo bedo ni mae dhi kawo kinde machuok kipimo gi mahiga mokalo. Erokamano Judy kuom miyowa lipota motenore kod mano nyakwaro Mogajwang' kaka iwinjo kanyo Judith oseleronwa chal mar ikruok ma higa ni to kod mar higa mokalo. Higa mokalo e kinde ma bende wacho kanyo ni jotend migepe jatend migawo no osechopo sama chal kama kendo ikruok ne osebetie. To mana ka duoko Judy dichiel wach mar arita kwe ng'eni seche machal kama gi ji ntiere nyasi seche moko kama ng'eni dwa gole duoko weche mag arita kwe chal nade kanyo gi elak seche gi. Emmanuel donjo ka ok yot kata wan kaka jofwambo no kwa donja kaka ng'ato nyalo tho donja ka ng'ama donjie magawa mar metho mondo mi donj kae rangach kae king'iyo toka kae nitiere jobunde mochung' kanyo. Mano manyisi ni kanitie jabunde to manyiso ni arita kwe ber kae kendo mondo idonje gedno nyaka nyis kad manyiso ni in ng'at moluongi mar donje iye. Kaka in jafwambo nyaka nyis kad ni manyiso ni in jakanyo mar riwruok mar jofwambo kata mana MCK titiyo gi bende gi media house mane kapok idonjo kae. Bende kapok idonjo kanyo kae in ng'ata ma japiny nyaka igolo tas manyiso ni norwaki kae mar donjo ka mondo mi riwri e golo duoko mar klas 8 madhi mbele. Mi arita kwe ber kae kendo ok anyal wacho ni nitie gimoro amora manyalo miyo wabed kod kiondko e weche mag arita. Nyakoro Ramogi mano waloso kanyo kod Judith Omondi achiel kachiel ka entiere e kar penj maduong' e pacho kaendi mano mar KNEC. Judith osemiyo kanyo ler mathoth kotenore kod ikruok osemiyo ler kanyo seche mabende wageno ni jatend migawo mar somo Zakil Machogu biro bedo kanyo ka golonwa duoko yan kono kanyo ni nyithindo maromo 1.2 emano timo penj mar KCPE. Bendo yango no kanyo ni mae dhi bedo iwacho ni duoko en duoko mar ariyo mogik matino wadong gi duoko achiel kende mar KCPE. Aito wadonje chenro manyien mar somo mar CBC mabende oseyange pacho kaendi kawuok e mano machon mar 844 ma osebedo e pacho kaendi weche mathoth motenore kod mano kako yango no kanyo en jumbe 3.5 chakre ne tim penj ni mano rumo tarik 30 dwe mar 10 kod
achiel higa ma 2022. Judy, mana ka wawi ka mondo idhiyo en nigi lakseche gano ka ji medore kwan mar joma donjo kanyo medore, nyalo yango ni to ji osechako kawo kombe koso podi? Nwel kae koro aneno ka order bet kipimo gi kinde machon ji osekawo kombe, kendo kinde machuok biro mana bedo ni warito ni to kumane jatend migawo mar somo Ezekiel Bachogi kod jata tije duol mandiko jopuonj TSC Nancy Mashara kumane gigoe aput matin mar twak kapok gibiro mbele kae. Gidhi wuok dakika mana machuok koya kae mondo mi wachak chenro ni ayanga. Mana king'iyo to kaka ineno ka koro bende jok mana ni kode iye kocha achiel kachiel gisechako mana wuok mondo mi giriwre kod ji mathoth e tents mineno gi mondo mi chenro ni chakre ayanga. Ageno ni koko budho ahinya koya sani to chenro ni dhi chakore ayanga mondo mi wang'e ni to jo klasa 8 manyicho timo penj mano tiko penj tarik 30 dwe mar 11 gitimo nade penj gino. Kamano Judy, king'iyo kanyo nyakwara Ramogi kama Judy to modi ntiere no ka ji mopogore opogore chako wuotho kendo gimolo mar kawo kombe gi. Wan gi geno ni sasa ko chakre sani jatend migawo mar somo kako yango ni aput magi ntiere magi keto kanyo matin ka gitwakie kapok gigolo kanyo duoko margi. Wabiro bedo kawayudo kawaparo ni kanyo en ni ng'at mano yombo higa mokadho, japuonjre mano yombo higa mokadho me wuok e skul mar Gilgil Hills Academy nen gi kwan max maromo 428. Nong'ere kaka Magata Bruce, thoth uno nene e wang' jowi kano ng'iso sigana mare noluwe kanyo kod nyathi manyako manong'ere kaka Ashley Kerubo manido kwan max maromo 427. Mano e kaka ne chal mar penj higa ma okadho. Kibiro paro ni penj mokadho nogol kanyo kod jatend migawo mano sedhi e yueyo kata wacho ni makoro kawo kare manong'ere kanyo kaka George Magoha. Mabang'e kane telo lokore kendo piny owacho manyien ne odonjo e telo, noyudo kanyo jatend migawo manyien mar somo Ezekiel Machogu ma koro mae e telo mare mokwongo ma obiro bedo ka ogolo bang' ka osekawo telo. Biro bedo kwa ng'iyo ni to ento chenro mare mar yango duoko mar penj chalo nade odiochieng' ma kawuono. Kaka nwang'isi kanyo mokwongo, nyithindo maromo 1.2 ne obet ne penj mar KCPE. Ne gitimo ikruok margi tarik 25 dwe mar 11 higani. Mano mong'ere kaka rehearsals. Jopuonje ikore iloso kuonde ma gitime penj, kuonde moko ne kor gweng' ji luoko ga desks kendo irango ni to gin gi ikruok machal nade gige timo penj gibedo makare motelo ne chako penj. Tarik 28 mano ka koro giko dirano nosekalo mane chieng' wuok ticha tarik 28 dwe mar 11 nyithindo nochako penj mar KCPE kendo penj go ne otim kuom thuolo mar ndalo 3. Norumo kanyo chieng' tich adek tarik 30 dwe mar 11 higa mar 2022. Ok osebedo malach ahinya, kata kamano iwinjo kaka Judy to mondo yangonwa kipimo gi higa mokalo en ni e higa no mokalo penj no dwa gol pi ahinya. Higa ni odwa deko matin kaluwere gi kipimo gi higa mokadho, kata kamano en mana jumbe 3.5. To koro wayudo kanyo duoko mar penj. Wengewa duto en mar mondo bi wayang ni to japuonjre mane ma dhi yombo e penj ma higani biro bedo ng'ama wuoyi kata dichuo. To max biro bedo adi, biro bedo komedore ne 428 koso biro bedo kodok piny ne 428. Wabiro ng'iyo ni to kakipimo gani to gwenge machal nade ma penj gi obedo ka otimo makare. Wabedo gi thuolo mar ng'iyo mano. Bende wabiro ng'iyo kwan atamalo medore koso dok piny mar joma chuo mokalo, joma yawuoyi kata joma nyiri mokalo. Wabiro ng'iyo ni to weche motenore kod nyithindo mane bende yonyo ni gine special school mane timo somo penj kan gi ng'ol mopogore opogore biro bedo ni gitimo nade. Duto mabiro bedo kwa ng'iyo odiochieng' ma kawuono ka ipimo gi mano mosetimore higa ma okadho penj mar KCPE. Ka yango ni kanyo bedo kod welo mopogore opogore mobedo kwa twak godo odiochieng' ma kawuono. Wantiere kod Ariro Dero ma en japuonj, wabiro twak kode. Bende wantiere kod Morino Kalma, en jalony e weche mag somo kod jahocho. Wabiro ng'iyo gik mopogore opogore. Kinde ma bende duoko obiro machal kama ji nyalo jomoko jabedo gi buok, jomoko ok yie gi duoko magi yudo. Mago duto bedo gi thuolo mar twakie ka wadhi nyime gi
wadhi nyime gi twakwa ma kawuono. Mana kaparo ni kanyo en nyithindo maromo 11,857 noyudo thuolo mare wacho ni yudo max moingo 400 mago duto biro bedo kwa rango odiochieng' ma kawuono. Mana ka watwa kamano warito mana mondo mi jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu omola achiel kachiel e kar wacho ni kar penj maduong' kata pisi madongo mag penj e pacho kaendi mano mar KNEC kama gi esani jofwambo jokanyo mag somo mopogore opogore mawuok e counties mopogore opogore oseyuoro ka warito mondo mi oyangnwa duoko mar penj mar KCPE. Bende wan gi geno ni e kinde mwabiro bedo ka wadhi nyime jatend migao biro yangonwa kanyo ni to en namba mane ma wang' ni biro bedo ka itiyo godo mondo mi wayud godo duoko mar KCPE mano ma higani. Omiyo mago gin moko kuom gigo ma kikete mana kaendi achiel ka achiel mondo mi wawach ni to chenrono en mano ma chal nade. Ka ok odhi mabor ahinya achiel kachiel obedo kanyo ka wachako twak kod wendo marwa ma bende oseyuoro e studio kaendi. Obro mi thuolo mondo mi oyangono ni to en ng'a to mondo mi wadhi nyime gi twak ma kawuono seche ma bende warito mondo mi omiwa duoko mar penj mar KCPE. Erokamano kuom riwori kodwa odiochieng' ma kawuono. Kino bende koro thoth nyithindo manotimo penj mar KCPE ang'eni koro moko chunygi go kibikibi koso gidiro chunygi go kibikibi nyiso kata kamano yangona ni to in ng'at machiegni e chenro makama. Erokamano ne Royal Media Services Ramogi TV kuom gwela mondo achopi. Chuny nyaka go kibikibi kamano nyaka dikni nikech chakre chon ma e penj mokwongo maduong' ma jogi kwongo timo. Nitiere joma ne nigi geno, nitiere awach ni giduto gin gi geno. Koro geno no endo sani eming'e ni to geno ni chande obedo koso ok obedo kare. Omiyo chuny gi nyaka dikni. Kamano mana ka aparo ne jo neno magwa wantiere kod Ariro Dero ma bende en japuonj. Minyiso gini to ipuonjo kanye to kamano. E seche gi eki an japuonj Consolata School Westland Sky. Opuonjo 844 gi CBC kamano. Sepuonjo kuom higni mathoth higni ma ochoma 15 kamano. Ka koro wachako nikech penj mondo tim nyaka bed gi ikruok. Kinde mane untiere skul ikruok ne chal nadi ne penjni nikech ing'eni ne untie gi weche mag CBC to kendo bang'e wantiere gi KCPE duto nokele kendo wacho ni koro higa manyien wadok e system cha kaka ne ji somo Januari nyaka April, dwe mar 5 nyaka dwe mar 8 dhi yweyo. Ikruok ne chal nadi ne penj? Ka kuom adier higni 2 mosekalo gi eki thuolo mar ikruok maber ne KCPE kaka wasebedo kwatimo traditionally ok osebedo makare. Keche thuolo ma somo thin lakini kata kamano jopuonj gi nyithindo noikore. Ne gitemo kar maginyalo mondo giikre thuolo mag holiday ni neno sirkal odhi opunguza obedo mathis juma achiel kende. Nyithindo notemo somo kendo e wach ikruok ne KCPE no endo nomiyo skunde mathoth okao jopuonj mapuonjo 8 omiyo thuolo mondo gipuonj 8 nikech CBC nigi tije mang'eny. Ma jopuonj mane puonjo CBC ok ne nyal mi klas 8 bende mondo opuonji. Koro mana achiel kuom ikruok malong'o mane skunde mathoth otimore nade oketo mondo jopuonj mapuonjo CBC odhi mbele gi CBC, joma puonjo 8 okao tich malong'o e 8 kanyo ka ging'iyo kuonde ma pek nitiere ne nyathi ka nyathi. Ka pimo ikruok no kosetieko mag ikruok penj ni neno penj manotim higa ma 2020 kod achiel kendo ang'e ni in gi thuolo mar neno tese mag penj mane otim higa ma 2022 rang'iny margi quality mar penj ne chalo nade? Ka ing'iyo chakre chien kapok ne korona obiro to wanyalo wacho ni nitiere a lot of improvement di malo se betie penj mitimo.
kata kamano ywak osebet achiel kuonde achiel ni nyaka ne corona bi nikech ikruok thin, lakini king'iyo kaka nyithindo kalo yo ma kiwango ma gikalo godo no idho malo matin higni 2 mosekalo gieki kamano king'iyo ni quality ma penj to gi ikruok ma nyithindo odhi anoch haya. Ing'eni otas mar penje isetoga to inya winjo ka nyithindo kor wacho ni wang'ni to odwar idore, wang'ni to set standard nikech wacho ni penj kiiko tiko ne nyaka nyathi ma nyalo bedo ni mayom cha oyudie gimoro. King'iyo kaka ne oset penj, ne en penj ma balance, ne omako kuonde te ma nyithindo nyalo yudo gima yude koso ne ndo nyakonchiel. Penj no to masani to okawinjo ywak ahinya keche weche gi winjo ka nyathi osetimo otas moro to koni makawuono ni ok giwacho tesete. Iyudo ka kisungu emodhine marach to koni kisungu ni to kawuono oridre ageno ni adhi choko chire machielo chadhi nwang'o kama chielo ni ogonyore. To generally ywak mar penj ni noridore ne ok wawinjo ahinya. Kata ka bende ywak ok nobedoe, en otas mana ma nyithindo noluor ahinya nikech ang'eni kaka japuonj ka gisetimo ng'eni uduogo go kodgi mbaka ni koro to utieko penj, ne uchako zimo gi kwano, utieko gi social studies kata gi CRE, to koro penjo gin to koro kani go kodgi mbaka mane ma ni winjo ka gichalo ka gima ne ogwenyo kata ne obedo mopandore matin mane thago pachgi. Penj paper mane aneno ka gidwa ywak ahinya both nyithindo ma skunde me kor gweng public schools to gi sikunde ma ji giwegi private schools ne gidwa wuoyo kuom Kiswahili. Ok ang'eyo nikech nyithindo generally oluoro Kiswahili but Kiswahili ne mane gidwa koni to Kiswahili ne was a little bit challenging. Ka ok kamano to ne gikoni science ma bende ang'eyo ni science ni to nyithindo hero science gi kwan moloyo languages, especially nyithindo ma yawuoyi. Koro ne gikoni science to beto gonyore negi Kiswahili ne mane bet gidwa yo. Ngoni Kiswahili wana bedo matek ahinya. Wachi Kiswahili nyalo bedo tek gindiko kata kamano kaka japuonj indi geno ni duoko dhi bedo makare to duoko gi ineno kata ka skul miaye unyalo medo wacho ni min ke changeni pimo ga timo maber gi min seche moko wacho ni kwano higa mokadho ne wan gi min mar 83 wang'ni wayude 90. Inyalo no ka nitiere medruok moro nyalo bede timo kwa nyithindo madhi timo makare. Sani nyithindo nose chako ng'iyo gi system mar thuolo machuok mar somo. Koro nikech gisechako ng'iyo ne gibedo gi confidence ma confidence no is translated to us kaka jopuonj bende kech nyathi kosebedo gi confidence mineno ka en gi confidence malongo ni awang'ni to adhi timo maber generally in bendi koni wang'ni waneno improvement. Generally an gadier ni improvement dhi bet from previous performance, improvement dhi betie. Ramogi wantiere kod twak kaendi mana ma motelo ne duoko mar KCPE mar higa ma 2022 gi lak seche gi warito mondo jatend migao mar somo Ezekiel Machogu ochaka yango noa achiel kachiel duoko mar penj mar KCPE manotim gi nyithindo chiegni 1.2 kaka ne waseyango ni kakor kiriuri kodwa par ni obro mi chendo no achiel kachiel kaka timore. Penj na otim tarik 28 dwe mar 11 higani ka bende ne oduoga otieke tarik 30 dwe mar 11 higani. Ne timo ikruok ne penjo tarik 25 dwe mar 11 higa mokadho. Kendo ing'e kanyo ni ma penj macho ni KCPE mar ariyo mogik matieni higa manyien wabro timo KCPE no mogik aito koro awere gi chenro mar 844 wadonjo mano mar CBC ma bende ne okel kanyo manyien mana ka paro ni okaw mana kanyo jumbe 3 gi nus mondo mi wayud duoko mar penj ma KCPE ma gie sani
Sasa kochakre sani jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu biro bedo kamiyowa duoko, kendo abiro paro ni kanyo ni nyathi manotimo maber higa mokadho nong'ere kaka Magata Bruce nowuok e skul mar Gilgil Hills Academy kendo ne en gi kwan marks maromo 428. Noluwe machiegni gi Ashley Kerubo mana bende ne namba 2 noyudo kanyo kwan maromo 427. Gi sani ka orito duoko go watwa kanyo kod japuonj mar skul primary ma Consolata mantiere Westlands e boma ma Nairobi Ariro Dero ka onyisowa ni to chenro no chal nade. Japuonj ka wadhi nyime gi wach mar penj gi ikruok, nitiere weche mopogore opogore mag wacho ni mar CBC to kod mano ma koro iloko penj mar KCPE ni. Kipimo penj mibiro tim mag CBC to kod KCPE, paro ni pogruok bo bedo machal nade? Pogruok dhi bedo malach. Pogruok nitiere kind duoko mar KCPE gi CBC. Gimomiyo pogruok dhi bet, CBC osebed kitimo progressively chakre nyithindo ne bedie class 3 kata grade 3. Itime tiyore ne NEC to NEC kane gigi 4 bende gichak gitime giyore ne NEC. Koro magi te idhi riw kanyakla to gi mane gitimo mogikni, ma duoko madhi wuok ok en duoko mogikni endi kende. Koro pogruok madhi bet en ni gima nyathin nosebedo kayudo dhi affect gima dhi yudo mogik sani. Ma samoro duoko nyalo buogo ji mang'eny ni to nyathini doyudo mang'eny moloyo kaka ne waparo no dhi yudo. Kata nyathini doyudo mathis moloyo kaka ne waparo no dhi yudo. Nikech machien kaka noyudo mang'eny to mbele machien mokwongo kanoyudo mang'eny moloyo kaka no perform e grade 6 kae to generally performance ne dhi malo. Ma ok en performance mar grade 6 kende. Kupo ni ne oko perform maber chien to dhi perform maber grade 6 to performance ne mar grade 6 dhi bedo watered down, dhi dok piny nikech momed machien kande dhi duoke piny. Koro mano dhi hinyo duoko mar jo auchiel kata dhi gere kamano. Iwacho kanyo ni chenro mar ng'eni seche moko jomoko pok ong'eyo ni chenro mar CBC ni chal nade. En penj mitimo molure kane time grade mokwongo mar ariyo en ikane gi NEC kitieko to korero gi kamoro achiel kokigolo duoko. Matiende ok pogri KCPE ma kata debe ni ne nitiere class 1 class 2 timo marach ka ibiri mako mach gi class 7 ka ibedo motegno class 8 iyudo duoko. Nitiere pogruok. Nitie pogruok. Kane itimo maber chien ibiri bedo mayomyom mbele ka timo ni maber chien chande idhi riw kanyakla. Koro watieko weche mag KCPE kendo wacho ni gimoro amora nitie gi berne to kod rachne. Ang'o minyalo wacho ne ber e chenro mar bedo gi 844 mane timo e KCPE? Ber mane minyalo kwano ma KCPE ne kelo e kinde machal kama? Ber mar KCPE anyalo wuoye, lakini nwang'o ka berne opogore. Nitiere KCPE manokwongo tik kaso nitie KCPE mar ariyo kae, nitiere KCPE mar adek. Kamano. Koro KCPE mokwongo tik gi mar ariyo before 2002 kane pok olok subjects ogol moko ne en gima ne nigi nengo ahinya. Loko subjects ni koro nodhi okelo yomyom moko ma no dwa hinyo jotiegre ka gitieko skul ma gidhi e sekondari. Inwang'o ka en gi hinyruok moro matin. Kochako ae sekondari odhi e mbalariany bende chako inwang'o ka en gi hinyruok moro matin. Nikech gik mane ipuonjo originally nodok chien ma koro nyithindo nobet mana ni misomi mako gi wiyi kende emiromogo. Koro inwang'o ka joma nosomo e KCPE machon na 844 ma initial ma before 2002 gin gi geno moloyo jo machien gi eki. Ano ka jomoko wacho ga ni nitie gino miluongo ni drilling. Ng'e drilling ipuonjo nyathini kopenji ma to mae duoko ma to mae duoko. Ineno ka biro mar CBC ni dhi golo gima chal kamano, dhi tego nyithinde e wigi mana penj ma gibiro timo. CBC
dhi gole. Gimomiyo CBC dhi gole en ni CBC oloko pattern mar penjo nyithindo penj. Bedo ni ok miyi choices, iduoko kowuok e wiyi, miyo iduoko giming'eyo. Koro ok inyal bedo drilled. Kata kibedo drilled, to sama ang' idhi duoko, tinwang'o ka pogruok mar duoko bet. Ng'ato nigi yo machielo moduokego, ng'ato nigi language machielo moduokego. Koro mano e gima duong' maneno ka CBC dhi konyo. Odhi tieko drilling. Kosetieko drilling, to nyathi bedo competent. Otimo gimong'eyo. Kochiwo duoko, to ochiwo duoko motimore nade? Mong'eyo, mowuok e pache, ok pach japuonj. Keche drilling ne koni, ma kopenji, to japuonj mi possible answer. Kata kinwang' kopogore to pogore with one word, kata weche adi? Ariyo. Koro wantiere gi chenro mar jonyuol bende donjo e weche mag somo mag nyathi. Kinde ma koro waloko chal mar somo kendo obiro bedo ka timo penj mopogore opogore. Jonyuol nyalo bedo gi ting' mane mondo mi gikony nyithindo e weche machal kama? CBC. Janyuol nigi ting' moromo chuth. Nikech mokwongo CBC dwaro ni mondo nyathi gi janyuol somo kanyakla. Mokwongo janyuol owinjo bed ni chiko nyathi, or konyo nyathi e accessing gik mag digital gieki, tiyo gi simu mondo inwang' information e internet. Janyuol owinjo bed ni nitiere. Koro mano involvement manyaka janyuol bedgo. Mar ariyo en ni janyuol nyaka fuati, nyaka olu bang' nyathi. Omiye homework e school, tich momiye no janyuol nyaka timang'o, ng'eni no miye tich makama, otime koso ok otime. Seche moko tijego eko dwaro pach janyuol. Nyathi gombaka gi janyuol ni ma iparo nade, nitimore nade e gweng'u ka, notimore nang'o, kaka weche mag history, culture. Nyathi penjo janyuol ni e kitu gi timbeu mane timoga nang'o. Koro mano biro miyo ni nyaka janyuol timang'o, bed machiegni mondo chiw duoko inago. Mar adek en gik moko mitiyo godo e CBC. CBC en hands on. Gik mitimo gi lwedo ng'eny. Koro kudhi chwe agulu, janyuol nyaka timang'o, many ni lo. Keche ntiere kuonde moko ma lo onge, nyathi bende ok ong'eyo ni lo mane michwechogo, to janyuol ong'eyo samoro gweng'gi kanyo ni chwe agulu. Kamano. Koro Moga Jwang' odhi nyime gi twak. Kata kamano king'iyo achiel kachiel kanyo, mano jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ka koro chopo ne kanyo nyiso ni chenro mar golo duoko mar penj chakore ayanga gi elak sechegi. Otene kanyo kod jokanyo madongo e sekta mar somo. Jagoro mongere migawo no Belio Kipsang ni e bathe kanyo. Ineno kanyo bende jatije maduong' e duol mandiko jopuonj tich TSC Nancy Masharia bende ntiere bathe kanyo. Gichung'no aparo ni gi lak sechegi iwero iwacho ni wer mar piny Kenya. Iwero wer mar piny Kenya. Wawinjane ni to chal nade? David Mwerori. Let us pray. Our dear Lord and our God, want to thank you this morning. We honor your holy name because of your goodness and kindness. Thank you for this day that you have given unto us, Father. We commit ourselves to you, Lord. We thank you for the gift of life.
We thank you for our CS and all invited guests, oh God. How we commit all activities that we're going to have today into your hands, Father. They're going to be a blessing to our country, Kenya, and all Kenyans, wherever they are, King of Glory, and more particularly for the candidates that sat for the KCPE, Jehovah God. We want to thank you, Father, that God, you're going to guide us and give us the grace that we require to go through this program. We thank you and worship you. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you. Please be seated. As I indicated earlier, there's a bit that I'll leave to the CEO to deal with. But as I start, do we have the representatives of the teachers' unions and associations present, please? You can wave to this meeting. The directors from the Ministry of Education headquarters, please. The ones who are present in this meeting. Asanteni sana na mbarikie. The TSC directors present. I know we have a lot of activities still going on up to 23rd. So we appreciate the ones who are present. We have representatives of the security agents. Asanteni sana, mbarikiwe. Representatives from the security agencies that are around here. Karibuni na mbarikiwe. Do we have representatives of the KCPE Marking Center organizers? Karibuni. Msikie mko nyumbani. I know majority could be in the field, but staff of the Kenya National Examinations Council who are here. Mkaribishe wageni, please be upstanding. Yes. Mbarikiwe. And we have all our invited guests, ladies and gentlemen. Mjisikie mko nyumbani. At this point, and you know, I'm wearing the smallest shoes around. I now wish to hand over to those who wear size 12 and above. So I now take this opportunity to welcome the CEO, Kenya National Examinations Council, Dr. David Njengere, to make his remarks and take over from there. Asanteni sana. Thank you very much, Mr. Uchich. The Cabinet Secretary, Ministry of Education, Honorable Ezekiel Mashogu. The Principal Secretary, State Department for Basic Education, Dr. Belio Kipsang. We are glad to have you back. The Principal Secretary, State Department for Higher Education and Research, Dr. Beatrice Inyangala. The Senator Education Standing Committee, Honorable Joe Nyoto. The Chairperson, NEC, Professor Julius Nyabundi. The CEO, Teacher Service Commission, Dr. Nancy Masheria. The Director, Kenya Institute of Curriculum Development, Professor Charles Ongondo. Teachers' unions and associations represented here today. Council members, directors from the Ministry of Education headquarters, TSC directors present, representatives from security agencies, representatives of KCPE Marking Center organizers, staff of the Kenya National Examinations Council, all invited guests, ladies and gentlemen, good morning. I wish to take this opportunity on behalf of the management of the Kenya National Examinations Council to welcome you all to this very auspicious occasion in the NEC calendar of activities, which marks the release of the 2022 KCPE examination results. I know that the 1.2 odd million candidates are anxiously waiting for their results, and therefore I will make my remarks brief
so that we can proceed to the most important part of this program. But CS, allow me to mention that this KCPE is the second last in the series of examinations at primary level as Kenya faces out the 844 system of education. So we only have one more KCPE next year. I take this opportunity to thank all the field officers who rendered their services to ensure the successful administration of the examination. I wish to particularly thank center managers who hosted other examination centers. This improved efficiency in administration of the examination. I thank all the agencies that partnered with KNEC in monitoring administration of the examination. I also wish to appreciate the role played by members of the public and the media in ensuring responsible reporting and supporting the Council's initiative to deliver a fair and credible examination. KNEC engaged the services of 5,692 examiners during marking of English composition and Kiswahili Insha answer scripts. I sincerely wish to thank and to appreciate all the examiners and center organizers who did this work in record time. Kindly let us applaud the examiners for Insha and composition. They did an exemplary job. I would not like to forget my team members in KNEC for the various roles they played. CS this year has been an extremely challenging one for the KNEC staff because they have had to deliver 4 exams in 1 year. It has never happened before. So please, let's appreciate the KNEC staff for the dedication and the amount of time they put into this. KNEC remains committed to delivering credible examinations and to uphold integrity in the certification process. I call upon all candidates, parents, stakeholders, and the general public to exercise patriotism by desisting from attempts to cheat in examinations. CS, before I conclude, I would like to make some comments about KCPE. As we are aware, the KCPE examinations were administered concurrently with KCPE summative exams for grade 6 learners. But following the recommendation of the Presidential Working Party on Education Reforms and the directive by His Excellency the President on domiciling of junior secondary school, and the fact that KCPE will not be used for placement of learners, but for monitoring learner progress, KNEC will report on KCPE at 3 levels as follows. There will be a report on individual learners for the summative assessment. There will be a school-specific report, and there will be a national report on school-based and summative assessments. The national report will provide feedback to education stakeholders on areas that require intervention. The report will indicate the proportion of learners at each of the performance levels per subject, where perhaps we need to do some interventions. The report will be very useful to the Kenya Institute of Curriculum Development, the Teacher Service Commission, and the Ministry of Education as we continue with the rollout of CBC. There will be a school-specific report whose scope will be limited to the individual schools. So each school will receive a specific report that delineates the areas that learners perhaps are having challenges so that they can continue in the journey of improvement. The learners will get individual learner reports, and all these are going to be uploaded on the school portals by 16th of January 2023. Finally, I wish to wish all the 2022 KCPE examination candidates success in their next level of education. May I take this opportunity also to wish everyone a Merry Christmas and a prosperous year 2023. It is now my duty
to request the KNEC Chairman, Professor Nyabundi, to make his remarks, and thereafter invite the CEO, Teacher Service Commission, to make her remarks, and then the PS will take over the program from that point. Professor Nyabundi, please. The Cabinet Secretary, Minister of Education, Honorable Ezekiel Machogu, the Principal Secretary, State Department of Basic Education, Dr. Belio Kipsang, the Principal Secretary, Higher Education and Research, Dr. Beatrice Inyangala, the Principal Secretary, Technical Vocational Education and Training, Dr. Esther Moria, who is not here with us, she's gone for other duties, the CEO, Teacher Service Commission, Dr. Nancy Macharia, the CEO, KNEC, Dr. David Njagere, who has given a very able presentation of the situation here today, KNEC Council members present, directors and other senior officers from Ministry of Education, directors and other senior officers from other ministries and Teacher Service Commission, representatives from teachers' unions, including NAT, KUPET, KEWATA, the Kenya Private School Association, the Kenya National Parents and Teachers Association, the heads of Association for Primary and Secondary Education present, members of the media fraternity, ladies and gentlemen. I take this opportunity to welcome you all to this important occasion when we release the 2022 KCPE examination results. The Cabinet Secretary, sir, allow me at this very early opportunity to introduce members of Kenya National Examinations Council who are here today. These include, of course, none other than the PS Education, Dr. Belio Kipsang, the CEO TSC, Dr. Nancy Macharia, the Director of KCPE, Professor Charles Ongondo, the Director, Ministry of Education and Quality Assurance, Madam Evelyn Owoko, Mr. Festus Kinguri from Treasury, Mrs. Rosemary Saina, Mr. Martin Okio, Professor Eric Ogur, Dr. Fred O. Spotter, Colonel Leonard Owambo, and Arthur Kiragu. Last but not least, of course, is Dr. David Njagere. From the composition of this council, you can see the importance that the government places on examinations in this country. Mr. Cabinet Secretary, sir, the Kenya National Examinations Council has continuously upheld its commitment to ensure credibility of national exams. It is in this spirit that we wish to assure Kenyans that the 2022 KCPE examination processes were carried out in a professional manner and in accordance with our regulations and procedures. As we stand here, therefore, the Council can confidently assure the public that the results that the candidates are about to receive are credible and are a true reflection of the candidates' individual performances and achievements. Notably, sir, the 2022 cohort of candidates marks the end of the compressed school year that was necessitated by the COVID-19 pandemic of 2020. This was a difficult period, and while KNEC has worked under constrained circumstances, it has been able to deliver the examinations, especially this series where the Tibet teachers and school examinations were running concurrently. So I want to appreciate the candidates, parents, and all stakeholders in the education sector for the understanding and patience that they have accorded
NEC in the last 2 years as we worked to recover the school calendar. Gradually, from 2023, we will see the resumption of the normal school calendar. I wish to thank the Cabinet Secretary, Honorable Ezekiel Machogu, for the support and leadership he has provided to our team, which has enabled the Council to deliver its mandate, that is, delivering credible examinations. Sir, NEC has made strides in innovations and infrastructural development in its systems and processes to ensure resources are effectively utilized, enabling the Council to deliver credible national examinations to all the candidates in Kenya. I further take this opportunity to thank you, sir, for presiding over this auspicious occasion. I now wish to take the opportunity to wish all a Merry Christmas and Happy 2023, and to invite Dr. Macharia, the TSC CEO, to present her remarks. The chief guest, who is also our Cabinet Secretary, Honorable Ezekiel Machogu, the PSS present, Chair NEC and colleague members in the Council, the CEO NEC, distinguished ladies and gentlemen, good morning. What is it? Yeah. So, I am honored to speak today during this special event to celebrate our 1.2 million candidates who have qualified to joining Form 1 next year, having met all the conditions required under the KCPE examinations. On behalf of the Teacher Service Commission, I congratulate the KCPE class of 2022 for doing their part and securing their future. I also want to take this chance to thank all our teachers, both in public and private schools, the majority of who participated in the invigilation, supervision, and marking of the examinations. Cabinet Secretary, sir, in the 2022 KCPE exercise, we had 28,408 center managers, 28,727 supervisors, 74,990 invigilators, and 5,647 examiners who did an exemplary job. I congratulate all the staff and encourage them to keep up with the good spirit in line with the Code of Regulation for Teachers. It is because of you teachers that the 2022 KCPE class has performed well. As a commission, we thank the government for finding resources to allow us to recruit an average of 30,000 teachers in an exercise we are expected to conclude next month. I wish to urge all unemployed teachers to apply for their jobs and inform the public that we have until Friday, December 23rd, for the applications to get to us. This is a huge enrollment of teachers that has not been realized since 1997. Most of you will remember that before 1997, we used to have demand, supply-driven recruitment where TSC would recruit all teachers. Then recruitment was frozen, and from 1997, we started on demand-driven. And since then, we have never had such a huge enrollment of teachers. And we want to thank His Excellency, the President, Dr. William Ruto, for directing that we execute the exercise. On our part, we promise that the exercise will be carried out transparently and in line with the constitutional requirements of equity and meritocracy. I also assure the country that we are continuously applying all strategies to ensure prudent and optimal utilization of the existing teacher resource, both in our primary and post-primary institutions. And following the directive of His Excellency the President,
that junior secondary school be domiciled in primary school, the TSC has moved quickly to develop guidelines on staff to handle the learners who will be joining grade 7. So apart from the 30,000 that we shall be employing, we shall also be developing guidelines on those others that we shall be deploying to help in that grade. These guidelines will be released to stakeholders in January. In the meantime, 30,550 new teacher recruits, that is 9,000 on permanent and pensionable terms, and 21,550 teacher interns will be posted to handle the JSS before the opening of next term. In addition, the Commission will mount a robust capacity building exercise for teachers to handle the JSS learners. I wish to reassure the country that retooling of the teachers will continue to cover all secondary school teachers and all those who will be joining the teaching service during the CBC implementation. As you are aware, we have already trained 60,000 teachers in the current secondary schools, and early next month we shall embark on the retooling of teachers who will handle JSS. Allow me once again to thank all the teachers who did very well in invigilating and administering these examinations, and wish everyone here a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you. And I now wish to invite our PS Velio. Asante sana Nancy, the Cabinet Secretary, Honorable Ezekiel Machogu, my colleague PS, and I will request PS Beatrice Imanyala to stand so that we can acknowledge and appreciate her. Beatrice is our PS for higher education and research. Our chair for Senate Committee on Education, Honorable Nyotu, Chair of Council, and all other council members, the CEO Teacher Service Commission, other CEOs present, the Director General, senior government officials, head teachers present, our colleagues from our unions who are also present here today, members of the media, once again we acknowledge you are being here. I would want to take this opportunity to thank all of us, and most sincerely thank our parents, our children, for the work that they have done throughout the year. But most importantly, I want to welcome all sector players who are here, and thank you for the contribution that you have had in making sure that our children were able to successfully complete the examinations. I would also want to thank the multi-agency team that was driving this particular process, those who are visiting the containers, all those who were part of this particular process. I would want to say thank you very much. And on behalf of all of us parents, we will always be most honored and say thank you very much for the work that you have done for our children. I would also want to thank our teachers, mainly those who are examiners. And these are people who are extremely dedicated. They gave their all. On the Jamhuri Day, 12/12, while we were all celebrating the Jamhuri Day, these dedicated teachers were marking examinations. As some of us, we visited them with the Cabinet Secretary in the evening, and they showed a lot of dedication and love for our children. So let's appreciate them. Once again, I would want to assure all of us, as the Cabinet Secretary would say, my work is very simple, because the chair of council has already talked on behalf of all of us as council members. Being a council member, what he has said is what we acknowledge and we all appreciate as council members. The remarks which were given by the CEO Teachers Service Commission captures all that we do in the sector, and therefore she has already talked about the teachers on behalf of all of us in the sector. And most importantly, my boss, the Cabinet Secretary, will now come and say more
own the sector. So once again, I would want to make our commitment that we shall continue with 100% transition of our candidates who have done KCPE. Already the CEO has captured the spirit of CAPSEA. I would not want to go back there, but we are prepared for them as they transit to junior secondary in our primary schools as guided by the President. Finally, I would, before I give out my congratulations for the young ones and invite the Cabinet Secretary, I would want to take this opportunity to welcome the Senator from Murang'a, who is also our chair for Education Committee in Senate, to greet all of us and also convey his message to our candidate. Karibu, Mheshimiwa. The CS education, PS, basic education, PS, higher education, the chairman, NEC, the secretary, NEC, the representatives from trade unions, indeed, and all of us, ladies and gentlemen, good afternoon. So today I also join the rest of us in congratulating those that took KCPE last month, and we believe that, like the PS basic education has said, that all of them will be placed into secondary schools of their choice, which is a big milestone in the education sector in this country. And I do not want to say much because this is not my day, but congratulations to all candidates, their parents, and thank you, NEC, for the good job that you are doing. Merry Christmas to all of us and a Happy New Year 2023. Thank you very much. Thank you very much, Mheshimiwa. I would also want to take this opportunity to acknowledge and appreciate our colleagues who are with us here. I want to pray that I'll be exhaustive enough. We have Julius Mukwe from the Ministry of Interior and National Administration. Thank you very much. We have our Assistant Inspector General of Police, Stephen Atiang. Thank you very much. We have Chair, the Kenya Primary School Aids Association, Bwana Nzioka. Karibu sana. We have the Chair of the Kenya Private Schools Association, Bwana Ochomu. Ochomu, yes, thank you very much. We have the Chair, the Kenya National Union of Teachers, Bwana Munue. Munue is there, thank you very much, Bwana Munue. We have the Secretary General of Kenya National Union of Teachers, Bwana Collins Oyu. Oyu is here. I see my brother has just arrived, Bwana Akelo Misori, the Secretary General for Kubet, and maybe with any other of your members who may have accompanied you. And our good friends from the fourth estate, the media, thank you very much for having come here. You know, all would not be there without you. You are able to beam to our parents and all other stakeholders this particular engagement. I would not want to say anything beyond that. I know our young ones are waiting for their results. So I would want to wish all of us a Merry Christmas and a Happy New Year. And it's now my singular duty to invite the Cabinet Secretary for Education, Honorable Ezekiel Machoku, to come and do that which he must do for this country. Karibu Wasiri. Thank you. Please be seated. Yeah, thank you very much. Principal Secretary is present. The Minister of Education, Dr. Perio Kipsang, and Dr. Beatrice Nyangara, Chairman of the Education Committee of the Senate, Honorable Nyutu, Chairperson, Kenya National Examination Council, Professor Churias
Nyabundi, Chief Executive Officer, Teacher Service Commission, Dr. Nancy Macharia, Chief Executive Officer, Kenya National Examination Council, Dr. David Njangere, KNEC Council members, senior officers from the Ministry of Education, represented here, representatives from the teachers' unions, KNUT, we have the chairman. Thank you, Chairman Munue, Secretary General, Corins, thank you. The chair, Kipsa is also here. Charles Ochome, thank you, welcome. Kepsa Chairman, Johnson Inshoka, thank you, and officers from the Ministry of Interior, Julius Mukwe, the Assistant Inspector General, Etiang Kupet, my friend, Secretary General, Carol, welcome, and the members of the Fourth Estate, welcome. I am today standing before you to make perhaps my most significant address to the nation since His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, appointed me Cabinet Secretary for Education nearly 2 months ago. Over these 2 months, I have taken time to personally consult widely over the status of our education sector, which is arguably one that attracts interest from every household. For in every home, there is a child. More importantly, my appointment immediately drew me to the deep of the sector with the national examination season racking and the need to clear the matter that was the grade 6 cohorts transition to junior secondary school under the competence-based curriculum. By good fortune, the head of state, in keeping with his promise as outlined in the education charter of Kenya Kwanza Manifesto, stepped in with a brilliant decision to appoint the Presidential Working Party on Education Reforms. By a dint of the team's preliminary report, the President has already directed that the junior secondary school be domiciled in the existing primary schools. What did this masterstroke decision of President mean? It means that parents will now not lose sleep over finding grade 7 places in secondary schools, which could have become their worst headache ever had the President not saved the situation. Secondary, domiciling the junior secondary within the primary school level means that the expected crisis of a double intake in our already congested high schools was averted. Lastly, it means that the newly constructed classes in secondary schools that were initially meant for the junior secondary school level are now available to ease our strained infrastructure in the secondary schools. We therefore expect to have a relatively peaceful path to the achievement of the 100% transition policy of government during the Form 1 admission next year. Amid the smooth administration of the national examinations for 2022, I have, together with my top administration, subjected the sector into a quick baseline analysis with a view to finding an anchor upon which the new government can roll in its interventions. Based on this analysis, we have realized that for us to raise the sector performance a notch higher, we must anchor our management on the following. 1. Robust stakeholder consultations. As a ministry and working with the key agencies, we will work together with all sector players while embracing regular consultations and public participation in line with our constitution. In this, we will take a cue from the example already set through the Presidential Working Party on education reforms, which has combed every part of our country to correct the views from all Kenyans. 2. Ensuring staff and technical officers work with the formidable teamwork. We will redouble our efforts to motivate our staff at the Ministry of Education for them to deliver service
to Kenyans in one spirit. I promise to work with all stakeholders to ensure staff deployments, recognition and promotions are strictly based on merit and are carried out in strict conformity with Chapter 10 on values and the principles of the Constitution. I am arrived at the fact that regardless of how smart our policies will be, they will always be doomed to failure unless our implementing staff are motivated to work well, since they sit at the execution desk and close at the consumers of our services. 3, focused reform of policies and regulations. We are looking at the Presidential Working Party to make recommendations about laws, policies, and regulations in our sector. We have seen a number of attempts to amend some of the existing laws, policies, and regulations, a few of which are currently pending before the National Assembly. Under my stewardship of the sector, we will carefully consult with all stakeholders with a view to driving the reform processes to a decisive and logical conclusion based on the recommendations of the Working Party. We will appeal on the respective committees of the National Assembly and the Senate to be patient with us as we will regularly knock on their doors as we seek these legal and policy reforms. Inevitably, many of the expected reforms will stem from the recommendations of the Presidential Working Party when it completes its work early next year. This being my inaugural function for the release of KCPE examination results, I feel elated that we have successfully administered 2 national examinations concurrently at the primary school level, and the results for the KCPE examinations are ready within a period of 20 days. I wish to thank His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, for his leadership and support during the conduct of the 2022 KCPE examinations. The President led the multi-agency team and the Cabinet Secretaries in monitoring of the administration of KCPE examination, where they visited the examination centers and exhibited support for the candidates. My Cabinet colleagues praised the morning code to be at the examination containers in solidarity with the contracted personnel, approved that the current administration is determined to maintain a credible national examinations. I also thank our teachers for their instrumental role in the preparation of candidates and the participation in the administration of the 2022 KCPE examination. I applaud the center managers, supervisors, invigilators, examiners, sub-count directors of education, deputy county commissioners, and security officers who played exemplary roles in helping us deliver a credible examination. In his recent directive on the domiciling of grade 6, 7, and 8, His Excellency President William Ruto ordered the Ministry of Education to provide further guidelines on the transition. Following this directive, I formed a multi-agency committee to draft the guidelines that will guide the transition. Specifically, the committee is expected to draft the guidelines that will effectively ensure a seamless transition from primary school grade 6 to junior secondary school, facilitate effective leadership and management of junior secondary school, promote consistency in the implementation of the junior secondary school curriculum, including teaching and learning and assessment, ensure the provision of adequate, appropriate, and safe physical infrastructure and a runner-friendly environment for all learners, including those with special needs and disabilities. Ensure the provision of adequate and well-prepared human resources to facilitate curriculum delivery for junior secondary school. Finally, outline the roles and the responsibilities of key stakeholders in the implementation of the various components of junior secondary school. I expect to hold a meeting with all stakeholders in January 3rd, 2023 to consider and release the guidelines so they can provide a roadmap to all players
as they prepare for their junior secondary school. Already the Kenya Institute of Curriculum Development has released the Grade 7 curriculum designs and instructional materials for use at the junior secondary school level. Arising from the Presidential Directive and cascaded the Kenya National Examination Council, by myself, the Kenya Primary School Education Assessment will not be used for placement of the runners in a junior secondary school. The KCPE report will, however, be part of the process of monitoring of runner progress. I have directed the Kenya National Examination Council to upload the report of the assessment on the school portals in January 2023 to enable schools to develop strategies of further running and teaching. As is the government tradition, all the candidates whose results I'm releasing today will be admitted to Form 1 under the 100% transition policy. There should be no case of any parent or guardian keeping their children at home when admission to Form 1 are opened up, as this is against the constitutional requirement. Since the country experienced the COVID-19 pandemic, which occasioned a prolonged close of schools, the government has been running a heavily constricted and reorganized school calendar in a spirited attempt to restore the normal term dates. This reorganization of school term dates has come at a heavy cost to parents in terms of pressure to clear school fees within short intervals, teachers having heavy workloads, while runners have had to cover more content within an extremely short time. I wish to particularly single out the 2022 KCPE cohort, whose examination results we are releasing today. When COVID-19 hit our country in March 2020, the cohort was in Standard 6 and only resumed their classes upon the full reopening of schools in January 2021. Between January 2021 and November 2022, just 23 months, this cohort has managed to cover 3 school calendar years. This is astonishingly incredible. In fact, the cohort covered their grade 8 school calendar in just 6 months, having joined in June 2022. In between, the country went into a general election that also occasioned an unnecessarily long half-term break, besides the confusion and anxiety associated with such a national exercise. Please join me in celebrating our 2022 cohort of KCPE, ladies and gentlemen. I wish to thank all the stakeholders, especially parents and teachers, for withstanding the financial and the teaching pressures. Respectively, they came with their shorter school terms as forced upon us by the COVID-19 pandemic. Thanks to all your concerted efforts, we will from January 2023 revert to our normal school calendar. The ministry is determined to place the 2022 KCPE candidates in secondary schools as soon as possible to give parents adequate time to prepare them for the admission to Form 1. The actual Form 1 selection exercise for all categories of schools will be concluded on January 16, 2023. A total of 1,233,852 candidates sat their 2022 KCPE examination in 28,408 centers across the country. These candidates will be allowed to start their secondary school journey as they have all qualified to be admitted to Form 1. Congratulations to the class of 2022 for your spirited academic campaign that defied the triple challenge of a general election, COVID-19, and shortened school calendars. Of these candidates, 620,965, that is 50.32%, were boys, while 612,887, meaning 49.67%, were girls, a clear indication that our country has achieved gender parity at the primary school level. In the 2021 KCPE,
1,214,031 candidates sat the examination. According to the data, 4 counties had a significant entry of more male than female candidates. These were Turkana, Garissa, Wajir, and Mandera. On the other hand, Marsabit, Isiolo, and Meru had a significant entry of more female than male candidates in the examination. The number of candidates who sat the examination in hospitals in 2022 was 147, compared with 166 in 2021. All these candidates will also progress to Form 1. The number of registered candidates who were 12 years and below declined from 33,627, meaning 2.74%, in 2021 to 31,494, meaning 2.53% in 2022, indicating that parents and schools are on the right path of enrolling children in school at the right age. The counties which had the highest percentage entry for candidates who were 12 years and below for the year 2022 KCPE examination were Baringo, Wajir, Kericho, Bomet, and West Pokot. The highest number of candidates were in the appropriate age bracket of 13 to 15 years, were 885,162, meaning 71.13%, a trend that has been replicated in the last 5 years. The counties which had the highest percentage of candidates who were 18 years and above were Garissa, Turkana, Kilifi, Kware, and Mandera. In the 2022 KCPE examination, overall performance improved compared to 2021, despite the typical situation that faced this cohort of candidates. The mark of the highest candidate rose 4 points from 428 in 2021 to 431 in 2022. Another positive indicator of better performance by the candidates was in the mean average performance. The data analysis showed that more than half of all the candidates who sat the examination, that is 619,583, or 50.22%, scored between 200 and 299 marks, as compared with 578,106, or 47.17%, who scored between the same marks in 2021. We are therefore very impressed with the KCPE examination class of 2022 for performing very well and raising the standards of the main performance. Additionally, whereas 1,170 candidates scored between 1 and 99 marks in the 2021 KCPE examination, that number has gone down to only 724 in the year 2022 examination, despite the rise in overall candidature in the 2 years. This was an indicator that most candidates scored better grades than the previous year. In particular, I am impressed that 9 candidates with special needs scored 400 marks and above, compared with only 2 in 2021. The first candidate with special needs scored 419 marks more than the top candidate in 2022, who scored in 2021. Overall, we have been impressed that 4 papers recorded an improvement in performance in the year 2022 when compared to 2021. These are English language, Kiswahili Lugha, Kiswahili Insa, and Kenyan Sign Language. However, 6 papers, English Composition, Kenya Sign Language Composition, Mathematics, Science, Social Studies, and Religious Education, recorded a drop in performance in 2022 compared with 2021. Female candidates performed better than their male counterparts in English language, Kiswahili, and Kenya Sign Language. Male candidates performed better than their female counterparts in mathematics, science, and social studies, and religious education. I wish
to direct the quality assurance and the standards to find ways of addressing the gaps that might be causing the performance of each agenda, as there seems to be a pattern where girls beat boys in specific subjects each year and vice versa. Nonetheless, I thank the teachers, parents, and candidates for achieving this astounding performance as the country emerges from the COVID-19 and the effects of the general election. The summary of grades is as follows. Mark range between 400 and 500. We had 9,443, and as I've said, the best score was 431, which makes 0.77 when we come to percentage. Mark between 300 and 399, we had 307,756, making it 24.94%. Between 200 and 299, we had a total of 619,593 candidates, making it 50.22%. Those who scored between 100 and 199 were 296,336, making it 24.2%. Those who scored between 1 and 99 were 724, making it 0.06%. The total number that sat the examination were 1,233,852, making it a percentage of 99.16%. The overall performance for special needs candidates is as follows. Those who scored between 400 and 500 were 7, meaning this was 0.29%. Those who scored between 300 and 399 were 296 candidates, making it 12.25%. Those who scored between 200 and 299 were 838, making it 34.67%. Those who got between 100 and 199 were 1,270, making it 52.54%. Those who scored between 1 and 99 were 6, making it 0.25%. The total number of candidates in this category that sat the exam were 2,417, making it a total percentage of 98.01%. The combined efforts of the multi-agency examination team of the Ministry of Education, Ministry of Interior, Teacher Service Commission, National Administration, ICT, and Digital Economy helped to ensure that the 2022 KCPE examination was free of malpractices. Overall, there were only 252 candidates in 9 examination centers who were found to have engaged in malpractices. These candidates have been scored 0 in the subjects where they engaged in such malpractices. Nonetheless, the affected candidates' overall mark will be computed, the rest the mark awarded in the affected subject. The candidates will receive their examination results and will transition to secondary school. This is in the spirit of the 100% transition policy. As is our tradition, the KCPE examination results will be corrected by respective schools from the sub-county examination centers, education centers. Candidates should therefore correct their results from their respective examination centers. Individual candidates' results can also be accessed by sending a candidate's index number followed by the initials KCPE through a short message service SMS to 20076. 20076. The candidate's index number plus the initials KCPE and then the number 20076. This service will be available immediately after this event. Head teachers will be required to download and print the online research slips
for candidates in their schools and authenticate the same before they are released to parents, guardians, and the candidates. It is now my great pleasure to declare the 2022 KCPE examination results officially released. I wish all the candidates and indeed all the stakeholders in the education sector a Merry Christmas and a happy, prosperous New Year 2023. Thank you very much. We now move to the official release of the KCPE results. Yes. Asante sana. So some may be asking how we can receive the gift. The 2022 KCPE examination results is the Christmas gift, and this is how you receive the gift. You send an SMS to 20076. The SMS should be full index number of the candidate followed by KCPE. Full index number, KCPE, then you send to 20076. The Christmas gift will be ready if you use that approach. I now wish to invite the Director EA to make a few announcements and move a vote of thanks before I request Joseph Githinji to offer the closing prayer. Thank you very much, our Master of Ceremony, our CSR, and all invited guests. Allow me to take this humble duty of moving a vote of thanks on behalf of Kenya National Examinations Council. Sir, we have all been looking forward to the release of the KCPE results 2022, and we want to take this chance to thank God for the good health that we have had and for the good opportunity that we have been given as Kenyans. I want to start off by thanking the Kenya National Examination staff for the tireless efforts that you have put in, the extra hours that you have burned the midnight oil. Allow me, sir, to also appreciate the presence of the directors from the Ministry of Education under the leadership of the Director General, and also the invited guests from the Ministry of Interior under GAO and Internal Security. Allow me, sir, also to appreciate the presence of the National Youth Service. They are also in our midst. On behalf of the Director General, we appreciate the support they have given to Kenya National Examinations Council. Given the fact that we are only 436 staff, sir, alone will not manage to deliver this mandate, and therefore the support we have received from NYS is enormous. Can we give them a round of applause? Sir, I want to appreciate the presence of the Kenya Private Schools Association, KEPSHA officials, and the union officials. We appreciate the support you've given in the field and addressing this occasion today. I would further want to appreciate the union officials present here today. We appreciate also your presence in this release of results. It would go bad if I don't mention the support you've received from our council members under the leadership of our chairman. We really, really appreciate the support we've received, and we want to say thank you very much for finding time in your busy schedule to come and join us in the release of results. Sir, I'm humbled to also appreciate the presence of the PS Higher Education, Dr. Beatrice Nyangala. On a light note, we come from the same place and we went to the same primary school. Thank you, Daktari, for addressing this occasion.
Allow me to appreciate our PS of State Department of Basic Education. Sir, welcome back, and we want to say we enjoyed your presence even during the marking exercise and the administration exercises. You gave us the support in the field. I would want to appreciate the presence of the CEO, Teacher Service Commission, Dr. Nancy Macharia, for the support you've given. KNEC alone would not do it without the support of the teachers, as already mentioned by our speakers. Madam, we are very grateful, and indeed, we are always indebted to the Teacher Service Commission. Even when we give you a short notice, you've always released the teachers with gratitude. We want to say thank you so much. I would want to mention that, sir, we are today indeed very grateful for the presence of the chairman of the Committee on Education from Senate, Honorable Nyutu. Sir, thank you for coming, and thank you for gracing this occasion. Without forgetting to mention the media. I know they were here pretty early, and like you've always done, you've always given us leadership and given us guidance to enable you cover this function for all the Kenyans. We are indeed very grateful, and thank you also for gracing this occasion. I'd want to mention our CEO, Dr. David Jengere. Sir, thank you for the stewardship and leadership that you've given to all of us. And finally, sir, I want to appreciate you. We have interacted with you right from the launch of these examinations. We interacted with you at the container to oversee the administration. I would want to say partly you also became the direct examination administration. We have also interacted with you at the marking centers. And even late in the night, we know you are checking on us and just finding out how far we are with our PS. I want to say thank you so much for the leadership you've given, and thank you so much for the guidance that you continue to give. At this point, sir, I'd want to announce that we would have refreshments, and all of us will be given guidance by our ushers. They will be showing us the direction of wherever we'll be going to. With that, I want to say thank you so much, and Merry Christmas, and a Happy New Year. God bless you. God bless Kenya. Thank you. Thank you so much, Director Imelda Baraza. A small change. I'm told the closing prayer will be offered by Pastor and Penguin Jacob Omulo. Shall we stand for a word of prayer? Indeed, God, we are most grateful that you've brought us to the end of this. It has been a long journey, and we owe it to you. And so we pray that as we break, you who sees even to the innermost of our hearts will bless us, and that the season of Christmas will bring hope and assurance to each and every family. We pray for the leadership of this country. We pray for the leadership of the Kenya National Examinations Council, that you will enable us to proceed in recognition of the fact that we are because of you. And so we pray that you'll be with us as we travel home, and that you'll be with each and every family that's represented here, and each and every family of this country. Be exalted, be lifted up, because we prayed, believing and trusting in Jesus' name. Amen. Asanteni sana na mbarikiwe. Thank you so much. Hatimaye matokeo seti yametangazwa rasmi na waziri wa elimu Ezekiel Machogu, akitangaza kwamba mwanafunzi wa kwanza alizoa alama 100. Ramogi, mano en chenro mar golo duoko mar penj mar higa mar 2022 kod 2 kakinene wang' jowi mari kanyo oselandnwa duoko nobedo kod gigo mathoth. Kakoro gin mathoth, wabro chako gigo mathoth moyangnwa kanyo kod jatend migao, mago mowach kod jatatije maduong' mar KNEC, mano bende mowach kod jatatije maduong' mano mar TSC. Gin gik mathoth motwagi odiochieng' ma kawuono. E picha kanyo minene wang' jowi mari
chenro mar golo duoko oserumo kendo king'iyo kanyo jaloch ma higani mar KCPE oyudo kwan max maromo 431 ka ipimo gi higa mokadho mane en 428 mano max 3 kende ma omedore kuom jalno moyombo. Kata kamano ng'at moyombo nyinge bedo ni en ng'ama dichuo kata manyako, en nyako kata wuoyo kwa ng'eyo gi lakseche go bedo ka watimo nonro mondo mi wanyise ni to en japuonjre mane no somo e skul mane. Wabiro bedo ka wayudo mano mondo mi oyang ni nyathi ma oyombo e KCPE. Nitiere mathoth ma otimore odiochieng' ma kawuono e kinde mane ilando mago. Nitiere weche motenore kod penj manotim mar KPSEA ma olosie kanyo ma bende ogol kanyo kaka chenro mage bro bedo ka ichiwo duoko. Ka duoko mar oyang kanyo biro tarik 16 dwe mar achiel higa ma 2023 mano higa manyien, kendo oyang kanyo kaka duoko go biro bedo ka ichwalo. Biro bedo mar nyathi owuon, report on individual learner ibiro chiwo motenore gi school, to kod bende report ma oting'o Kenya mangima national report ibiro bed ka ichiwo. Maendi biro bedo ka konyo kanyo aduol mochung' ne loso weche mag somo KICD, biro konyo kanyo TSC, biro konyo bende migao mar somo e wechege mopogore opogore. Kotenore gi weche mag penjo wachno kanyo KNEC ne ochwalo penj e yono makare. Jakom mar KNEC Julius Nyabundi yango kanyo ni kwan jogo mabende wacho ni examiners manochung' ne penj maromo 5,992 mane obedo e chenro no. Ogoero kamano ne jogo mane bende otayo chenro mar penj. Bende ogoero kamano ne jofuambo kuom ne ting' maber mane nyiso tije mag kaka ne ichwalo penj kuondego. Bende chako yango kanyo ni okwa jonyuol mondo kik donjre e weche mag temo kuo mar penj. Nancy Macharia ma bende jata tije maduong' mar KNEC kane omolo mar TSC kane omolo mar mondo mi olosi ne ogoero kamano ne jatend piny Kenya William Ruto kuom chiwo thuolo mar ndiko jopuonje manyien maromo 30,000. Bende wacho kanyo ni chenro mar ndiko jopuonje go ibiro tim man thuolo kendo ibiro mi ji thuolo maromre kamoro mana gintiere. Ka bende weche motenore kod junior primary bende ne omul kanyo. Owacho ni weche motenore kod mano jopuonje 9,000 mondik mongirore ibiro ndiki kanyo. Jopuonje maromo 21,550 gin mago ma bende ibiro ndik kanyo kaka teacher interns. Kanyo hagisani oyango ni jopuonje maromo 60,000 osetiegi mabiro bedo ka konyo weche mag puonjo jopuonjre mabiro donjo kanyo e junior secondary school. Jagoro mongirore migao mar somo Belio Kipsang bende ne oloso kanyo tok mano puoyo jopuonje kuom tich mane gitimo ai weche mag iko jopuonjre ne somo kapok jatend migao mar somo ne wuok mar mondo mi oyangnwa duoko motenore kod penj motim e higani mano mar higa ma 2022. Mathoth otimre kanyo. Wach mar kao jo klas 9 mano form 1 biro bedo katimre kanyo tarik 16 dwe mar achiel higa ma 2023. Ka idwaro ng'eyo ni wach machal kamane bo tim kanye ibiro time e dwe mar achiel tarik 16 higa ma 2023. Oyangonwa fuondi matindo tindo mag jogo manotimo penj. Wantiere gi ji 147 manotimo penj ka gintiere kuonde thieth. Wantiere gi jogo ma nyithi skul maromo 31,494 notimo penj mar KCPE. Hikgi ne tin ne 12. Wantiere kanyo kod weche motenore kod chal mar duoko. Wacho ni kipimo giga mokadho duoko ma higani en mano ma ne ji otimo e makare. Ka ng'iyo weche motenore kod kwan nyithindo mane yudo max magi kaka opogie kidieny magi chopo kanyo 1.2 manotimo penj mar KCPE. Nyithindo maromo 224 ne yudo max e kind 0 nyaka 99. Mano kotenore kod duoko. Nyithindo maromo 9,433 ne yudo max e kind 400 nyaka 500. Nyithindo maromo 30,757 ne yudo max e kind 300 nyaka 399. Nyithindo maromo 619,593 ne yudo max e kind 200 nyaka 299. Nyithindo maromo 296
333 na oyudo max e kind 100 nyaka 200 kwa nyithindo duto manotimo penj mar KCPE kiriwo gi duto kochakre manayudo 0 nyaka 99 nyaka 500 gin 1,233,852 kod 2. Mago gin kwan ma ogol kanyo. Ka gimo yango kanyo ni nyithindo 252 kod 2 mane otimo penj. Mano yudo ka wacho ni ne gidonje weche mag kuo mag penj. Giyudo 0. Kata kamano giobedo gi thuolo mar dhi e skunde mag sekondari. Obong'eyo ni mano to chalo nadi kama ogik kidorido duoko. Thuolo ni mari maroro index number ma nyathini 2000760. Kane pok ochaka land duoko ne wantiere kod welo kendo mane wan gode e studio kama loso gode weche mag duoko mag KCPE. Oyudo wendo manyien ma bende oriwore kodwa Morino Kal ne okwan kode thuolo mokwongo kora bro miye thuolo mondo miyo moswa odiochieng' ma kawuono. Morino erokamano kuom riwori kodwa. En odiochieng' ma duoko mag penj mana kiyango ne jo neno ni to Morino Kal en ng'a to en gi lony machal nadi kapok wadhi nyime. Morino Kal en an mabet kodu kaini. An Nyasembo Kamito. Asomo weche mang'eny ka achiel kuomgi en momiyo abet kae iluongo ni Masters in Leadership and Development, and I specialize on Education in Development. Yes. Ano merio erokamano Morino Kal kuom riwori koda. Ne wan kanyo kod bende Ariro Dero ma en japuonj e skul ma Consolata Primary mantiere Westlands. Nosedo bedo gi thuolo mar twak kode. Mana kwachako japuonj duoko segolo. Isewinjo kaka jatend migawo mar somo fuono matindo tindo. Nyalo wacho ang'o ewi duoko go kapok wadonje matindo tindo yi? Mokwongo o confirm mana kaka nasewacho chien kacha ni nyithindo sani nosebedo gi confidence, noseng'iyo gi chenro mantiere mar thuolo machuok mar ikruok ne penj, kendo ne wageno ni dongruok dhi bedo, pogruok dhi bedo gata malo moro matin e duoko mantiere. To o confirm ni kata this kamano to ntiere improvement from 428 to 431. Nyiso ni nyithindo osebedo gi confidence tiyo thuolo mathin. Morino duoko ma higani kipimo gi duoko ma higa mokalo, iwinjo ka wacho ni ne ntiere medruok, kacho nyithindo timo maber. Inyalo wacho ni ang'o ma nyalo bedo nokelo gima chal kama? Gima duong' ma nyalo wacho nokelo gima kama en ni obro miyo mokwongo abro congratulate, abro duoko erokamano ne jopuonjre duto, jopuonje, jonyuol, Jo-Kenya duto te mane ochiwo support mondo mi duoko ni ne bedie. Koro kang'iyo tich ma jogi otiyo, jok maluongo kae gi te, tayudo ni mane momiyo ng'ato ka ng'ato tich mane otiyo okelo duoko ni mondo bed duoko mopogore nikech owuok maber kupogore gi mosebedo chien kanyo. Ntiere gima osebedo ka wang'iyo thothne ka duoko bet nyithindo machuo timo maber ema, nyithindo ma nyiri timo maber ema. Wach ma kawuono duoko mogolo nyis ka nyithindo ma nyiri notimo ahinya weche mag languages, Kiswahili kod insha gi English. Nyalo wacho ang'o japuonj kipimo gi nyithindo machuo? Mokwongo chakre nyuol, nyathi konyuol obed wuoyi obed nyako, ntiere pogruok moko me kindgi, kind joma chuo gi joma nyiri, ma pogruok goeko gin genetic. Pogruok goeko nyalo miyo joma nyiri timo mabeyo e languages maloyo joma chuo. Koro kopogore gi tich matek, to mano nyalo bedo achiel kuom gik momiyo chuo timo maber e kwan gi science moloyo nyiri matimo maber mohewogi English kod Kiswahili. Nyalo wacho nang'o Morin? En ni jopuonj ok keto maina ahinya e diro nyithindo machuo mondo mi osom English gi Kiswahili. Koso kenda en ahero nyithindo mathindo ok gidwa somo English kata Kiswahili. Koso nyalo bedo weche mag dhok ma recho ni dhok mokwongo. Dholuo nyithindo wacha dholuo ka gihero e school ok giwachi English Kiswahili. Nyacho ni nyithindo ma yawuoyi koro gin gi yera ni ok gidwar. Koso en ing'e ni ok wanyalo wacho ni nyithindo ma yawuoyi ok otimo maber nikech ok gidwar wacho Kiswahili kata Kizungu. Nikech iyudo ka Kenya ka nyathi nyalo somo kamoro amora, koro kochuno ni nyaka dhogi cha dhok madalawe ma nyaka wachi
nitiere nyithindo ma nyikwa Ramogi gi Nairobi kae giwacho dhok ma aidha Kiswahili kata Kizungu, mane dhok ma nyaka giwachi. To mana kaka japuonjo wacho no, genetics kata kit chwech kaka Nyasaye nochweyowa, iyudo ka nyithindo manyiri dhogi yot ahinya, nikech aparo ni pach Nyasaye noneno ni nikech nyithindo manyiri wane ma onego beni wa communicate, wane ma wawuoyo, wapimo wach mang'eny, koro nyaka ne wang'e kaka wanyalo, nyaka nomiwa teko mar ng'eyo kaka wanyalo wacho weche gi. Tineno ka nyithindo machuo gin jok madhi mos, koro weche gi bende tin, kata mana unu nyalo yie koda ni weche wuok ng'eny. Ting'eni wan to nyithindo manyiri warumo wach kabisa, koro nyaka wang'e wuoyo no mapiyo piyo. Kamano. Yes. Ka wang'iyo kaka ogol duoko ma wang'ni, unyalo ng'iyo nang'o duoko manogol higa mokadho? Nitiere gik moko ma notim higa mokadho moko tim higa ni. Uneno kanyo bang' ka osegol duoko konyiswa nyathi moyombo ni ne en ng'a, omiwa mana kwan mar wacho ni max moyudo. Inyalo wacho nang'o japuonj king'iyo chenrono duto kaka ne ochal gi kaka ogol duoko, pogruok mane mineno higa ni higa mokalo? Pogruok duong'. Pogruok maneno kanyo duong' nikech mokwongo konyiswa ni ji adi ng'a gini, specific names ok oluongi. Koro kwa ng'eyo ni to nyiri adi manie top 10, yawuoyi adi manie top 10, to ng'ano specifically owuok e skul mane mago ok owachi. Aparo ni gima o influence momiyo ma otimre nyalo bedo CBC. Kech king'iyo kaka ne gichako, twak malach ahinya gimiyo CBC moloyo KCPE. Ka ok kamano, to ne giyiera yiera mondo wigi owilgo kata wicho wilga wila maonge yiero. Lakini aparo ni wach CBC emomiyo moko we oko, kaka nyako mokwongo en ng'a, wuoyi mokwongo en ng'a, yawuoyi 10 mokwongo, nyiri 10 mokwongo, skunde mage motimo maber. Koro we ne jo fwambo kod keyo mondo umanygi. Morin, bedo ni okonyiswa ng'amo yombo kata okonyiswa nyinge kata skul manyalo bedo ni owuokie, kata namba 2 kata namba 1 nyaka namba 10. Ipani nitiere ang'o manyalo kelo e kind jopuonjre ma koro ne rito duoko ahinya? Kata an awuon kapok awacho jopuonje ok omora, nikech ing'e ni ndalo duto te wang'ega ni samugol duoko to kwaseneno jok motimo maber to wabedo mamor. Iyudo ka koro Kenya seche gideo ji oting'o ji oting'o potien, ji wer, ji miel. Ting'eni ma katimore to miyo ji mijing'o jok mabiro chien ka, kata mana wan wawegi kaka jonyuol wayudo ka wan gi mijing'o mar ni gimotimore ni ber. To koro ka sani gichalo mana sirikal osimonwa taya, koro giketo wa e mudho. Koro kendo kata tich matek mane jonyuol otiyo kariwore gi nyithindgi gi sectors mang'eny kaka ministry mar education, migawo gote, koro gikawo pek mar gima duoko mwayudo ni, koro pek ni koro knenri kenda ahinya, nikech awinja ni nyathi mokalo yudo max 431 to okanene, koro mit gi pek mar gini koro olal. Japuonj, weche mag rem mar nyiso ng'at mokadho, ng'at yango nyinge kata yango skunde, ineno kober ne skunde mamoko ma seche moko timo marach, koso en gima kare? Ober to kendo ok ober. Mokwongo oketho competition mabedo e kind nyathi gi nyathi wadgi, mamiyo joma yom jiwore mondo tim maber. Kaka sani koro nyathini koro okadho maber, to oko feel appreciated kaka joma moko ne igolo manying gi wuoge gazet ma ing'eni koro rito nyaka kiny kokichak manye kokochako celebrate. Iwinjo ka chalo gima oweyi oko. E iye no endo ober nikech ka okogol nying skul to weche mag kuo dok chien. Kech skul ka skul koko ni skund ni ema wang' ni otimo maber, an bende tang' atim mang'o mondo atim maber. Mi dhi to the extent mitimo nade, itimo timbe moko winjore
mondo mi itim mana maber. Koro en gi ber to kendo en gi rach. Ka wang'iyo koro weche motenore kod duoko ma ogolni, nitiere wacho ni jo nyithindo ma yawuoyi timo maber e maths gi science. Ang'o ma kelo pogruok ni? En ni nyithindo ma nyiri oluoro gik ma somo matek gi koso kaka ipuonje ok donjo nyithindo ma nyiri? Nikech en gima osebedo kalure kinde ka kinde king'iyo higa mokadho, nyithindo ma nyiri gin mana core languages, nyithindo ma yawuoyi maths kod science. Ipani ang'o minyalo tim mondo obed ni giduto gitimo makare e piny machal kama? Ibro yudo ka joma yawuoyi kata obedo ni generally kuom kanyakla margi ok gitim maber e languages, to nitiere achiel moko matimo maber e languages. Giminyalo tim mondo mi gap ni odine en ni wanyalo loko bende pattern, nikech inwang'o ka jopuonj bende kosefwenyo kamano ging'eyo maber ni jowuoyi timo maber, wa encourage nyithindo timo maber e gik ma ginyalo goeko moloyo mondo mi wa encourage gi mondo gitim ang'o, gijiwre kuond ma giyomyomie bende. Koro wanyalo jiwo nyithindo mondo gijiwre kuond ma giyomyomie mondo ginywake kanyakla. Morina, nyithindo 252 ne otemo kwalo penj kendo giyudo 0. Ini koro giyudo 0, matiende ni gintiere kind nyithindo ma noyudo 1 nyaka 99, nyithindo 724. Pod in gi thuolo ma dhi e sekondari, inyalo wacho ng'o iwacho? Ing'eni sirikal ema owacho, wawinjo kacha kowach gi jatelo mar migao mar somo ni nitiere 100% transition to secondary schools. Koro ing'eni bedo ni gikwalo penj ni, ndiyo ok en gima ber, nikech kata kwa ng'iyo dwaro kata national values ma en achiel kuom gik moko moko nego bed ni imiyo thuolo mondo timre. But nikech sirikal ema wacho ni gibiro dhi e secondary, bedo ni ne gikwalo penj ok onyiso ni ne onge gima ne ging'eyo. Nikech iyudo ka samoro nokwalo penj no mano kalo kabisa, omedo rieko ne to gi moko ma bende no jeyo gi. Yes. Koro tiende ni oriek kabisa. Ma ka sirikal oneno to neno ni ma nyathi moko nego bed ni ituono nafas mar mondo mi odhi e secondary. Koro ang'e maber ni kata kodhi to pod odhi mana tiyo matek. To kako dwe dhi secondary ni ema ok ang'eyo ni udhi bet nango, nikech marks ok ema tero waga e secondary. Koro ing'eni ka iyudo 0 to nitiere kaka chocha matin. Nitiere placement school midikete japuonj nyathi okwalo penj. Imako nyathi kosekwalo penj. Penj mokwalo ne imiye 0. Ichore klas mambele. Ma nyalo bedo gi nyalo kelo ang'o e wechene mag somo kata kodhi nyime gi wechege, kodhi nyime gi somo? Gino nigi weche mang'eny kendo en mana gi richo lilo. Gimokwongo madawacho kapok wadhi mbele gi wachno, richo en richo, kata Nyasaye bende wacho no biro kumo joricho. Koro wachak puonjore kum gi kwalo penj. Ka nyathi okwalo penj tichore mbele, ichore achora modhi obedo awach ni koro somo bedo daktari, obro chwo sindan kumoko winjore. Koro nyaka to kum gi litna ka nyathi kwalo penj ma en gima owinjo bed ni chak nyise chon kapok ogik e penj maduong'. Kendo litna ni koro dhi koso nyaka gima nong'eyo, koro bero yud kata 200 bas. To underline richo en richo, nyaka timao, nyaka chiw kum. Koro kichiwo kum ne nyathini, chiwa kum, lakini owinjo miye second chance. Second chance mochako godo maber to approve. Gima rach ni 844 koro rumo wadong mana gi one chance ma samoro konya en ro. Ing'eni nyathi ka seche moko no kwalo penj mana mar oyude ko kwalo penj mar Kiswahili kende. To mamoko kotimo mana maber. To koro penj ne duto duogo 0. Dong nitie thuolo mar ni nyalo tere skul moro ma seche moko no konyal dhi gi no dhi kane be ni Kiswahili kende mogol mokwalo no, tinyado kaka no riune kwano, riune English, riune social studies, riune CRE gi science, en gi max 250. To Kiswahili chaka do kwalo do chopo 300. Ko tere skul moro nikech ang'eni koro ka in gi 0, idhi tere skul moro ma seche moko ohingo kare mar somo. Ang'o ma nyalo timore? Mokwongo
chone mane result ok duog completely kata ikwalo mana achiel. Sani to achiel mikwalo no ema duogo xx oduogo 0 modongi to inyisi anyisa kaka ne time maber. Mano ikwalo no kan evidence nitiere ni ikwale to duogo 0. En mana ni koro nikech wacho se dhi ni kwale koda ni kwala achiel koda ni kwale te ijakuo makoro dhini the next step bedo matek nikech in under kum ile boku. Morin, gini nyalo ketho ndadhu mar somo kosangwe. Nyithindo moko nyalo wacho ni kata ka kwalo dong gibro ngado pod abro dhi secondary. Nyalo ketho ndadhu mar somo. Ka ng'iyo ni mae class mar ariyo asto wadhi timo koro mogik higa mabiro to wach KCPE orumo taneno ni ok odhi ketho ndadhu nikech ndiyo bo ketho ndadhu matin ne jok mabiro chiengi modong class modong achiel ni, but ok odhi ketho ndadhu nikech aparo ni mano momiyo sirikal bende oneno ni weawe watiekre gi jogi giwuogi mondo gidhi kata ginok gineno tiende mondo mi gikumgi nikech ineno ka giwacho kanyo maber ni nyithindo gieki gin gidhi adhiya gi kumwa miyo geni en 0 to gidhi adhiya but en gima very funny en tire gi gik mang'eny iye kabisa. Koro mogwa medo twa kanyo kod welo ma wantiere go e studio bank osegol duoko mar piny mar KCPE. Nyathi motimo makare nigi max 431. Wamanyo mondo mwang'e ni to en nyathi manotimo penj kanye, nyinge ng'a, to owuok e gwenge mage e Kenya mangima. Bed gi adier ni Ramogi TV biro yudo nigo kama intiere kendo wabiro neno achiel kachiel nyathi ma en. Wadok achiel kachiel nyaka ir Judith Omondi ma wasebedo kwaloso godo chakre okinyi. Judy, penj duoko mare osegol, ntiere pogruok maduong' higa ni kod higa mokadho kaka ne ogol penj. Yangnwa mineno to gi mifuaro matini kinde mani igolo penj ni. Erokamano Emmanuel, aduogo kendo achiel kachiel kowuok Mtihani House boma ma Nairobi kae kuma bende jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu osegolo e duoko ayanga ma nyithindo mag joklas 8 osebedo ka rito chakre ndalo 20 madhi ga 2 nyaka gitim penj mar klas 8. Odiochieng' ma kawuono Emmanuel, kaka iwinjo kata inbe kuma ibete kanyo no, chal ka gima pok ing'eyo ni to japuonjre mane ma oyombo e penj mane otim higa 2022 ni mano mar klas 8. Mano kende osenyisi ni nitie pogruok e duoko mag penj mochiw odiochieng' ma kawuono kod mago mane ochiw higa 2021 kon mane jatend migawo mar somo mano George Magoha. Odiochieng' ma kawuono nyaka sani osegol duoko malromo dakika 15 mokalo, to nyaka sani pok wang'eyo ni to en japuonjre mane ma oyombo kod max 431 kaka ne oyanga kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu. Manyiso ni nyaka sani koro wan bende gi ting' mar ng'eyo ni to japuonjre ni oya e skul mane, to en ng'a, to ya e gweng' mane. Mane en ting' ma koro wan godo kaka jofwambo sani mondo mi walu ni to en japuonjre mane ma bende oyombo kod max no 431. Bende kaka iwinjo Emmanuel e duoko mane ogol kod jatend migawo mar somo en ni nitiere somo ma bende oyombo higa ni kipimo gi somo mako kata bende somo ma ogo okang' ma mbele kipimo gi duoko ma penj ma higa mokalo. Mano somo mar English, Kiswahili Insha kachiel kod composition. Mano kipimo kod somo mamoko ma bende gin mag science, mag kwano kachiel kod bende ndiko mar sign language kata sign language composition. Mago gin subjects ma bende okogo okang' ma mbele kipimo kod higa mokalo. Bende subjects ma koro iwacho ni somo ma iwacho ni jopuonjre otime maber mokalo gin jopuonjre manyiri ma bende otimo maber king'yo subjects mag lugha kata mana mag Kiswahili, English, composition kachiel kod Insha. King'iyo bende Emmanuel higa ni nitiere jopuonjre maromo 252 ma bende ok biriwore kod skunde secondary kaka iwacho ni 100% transition. Magi gin jopuonjre ma bende iwacho ni ne okadho e tembe moko mag penj kata ne gitemo timo gigo moko nego beni timo sa penj exam centers maromo 9. Magi gin jopuonjre ma kwan giromo 252 nyaka sani iwacho ni gin kod max nono. Momiyo gin ok gibiriwore kod skunde secondary kaka iwacho ni 100% transition e kwan mar nyithindo kata jopuonjre 1.2 mane otimo penj maduong' mar klas 8 252 ok biriwore kod skunde secondary. Bende Emmanuel, mana king'iyo kanyo machiegni kaka ne oselal king'iyo kaka nyithindo mag jopuonjre mag klas 8 ne otimo e higa mokalo kipimo gi higa ni
jatend migawo mar somo wacho ni higa ni jopuonjre timo maber kipimo kod higa makalo. Kata kamano bende king'iyo wach duoko kwa dhi wawewe wach duoko mar klas 8 wadoke duoko mar grade mar 6 mabende sani wacho ni dhi bedo domiciled e Juni e skundewa mag primary. Iwinjo kanyo ka jatend migawo mar somo ko ni gin duoko gi ok bi gola yanga kaka ogol ma odiochieng' makawuono mak mana ni biro orne gi duoko e skunde kokadho e mbui mag skunde gi ka japuonjre bende biro yudo duoko ne kaka ng'at achiel kowuok e mbui mag skunde go eko. Bende Emmanuel watwa kod jokanyo mag somo kata mana riwruoge mag jopuonje mopogore opogore bang' ka osegol duoko gi kaka achiel wasetwa kod mano ma en jagoro maduong' mar Kupet Akelo Misori mabende ogolo pache wi duoko mag grade mar 6 mabende ibiro gol tarik 16 mano Januari. Okoni golo duoko gi kipiny ma koketiga yanga kaka oket ma odiochieng' makawuono en gino mabende dhi go dhi disappoint ka wacho gi dho ngere jopuonjre mag grade mar 6 mabende wacho ni kumo kang' mokwongo wabed watimo penj maduong' mar piny owacho ka iritowa kod obila kata mana polise kaka irito jogo mag klas 8 kod klas kod 12. Koro miyo madhi duoko nengo mar CBC piny kaluwore kod jagoro maduong' mar Kupet kaka ne oloso kod Ramogi kinde moko machuok mokalo. Bende jagoro maduong' mar Kupet ogolo bende pache ewi wach mar ni jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu okogolo duoko kata bende okowacho nying japuonjre ma oyombo kod Max 431 ni. Okoni madhi bedo kang' maber kaluwore ni piny Kenya osebedo bende kata wacho ni piny Kenya osebedo ka dwaro mondo mi wach mar piem e skunde gi odwok piny. Mi Akelo Misori wacho ni wach mar ni ok oluongi nying nyathini kata bende nying skunde nyalo bedo ni en okang' maber e duoko piny wach mag piem e kind nyithindo kaachiel kod skunde nikech mae bende wacho ni japuonjre ka japuonjre ni kod tekre mare e kumoro miyo bedo ni ok obedo namba achiel nyalo bedo ni en gi tekre mare kumoro miyo wacho ni mae nyalo bedo ni en okang' mokwongo ma jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ogoyo mar kedo kod piem e kind skunde kaachiel kod kinde nyithindo. Matut bende wabiro medo kolo kae pod adatwa kod jotend riwruoge mopogore opogore Emmanuel mondo mi wang'e ni to pachgi en ang'o ewi duoko mogolo odiochieng' ma kawuono. Bende kaka nosawacho mokwongo owacho ni duoko mogolo kawuono ni opogore maduong'ie malach gi duoko ma osebed kigolo kinde mokalo. Ma en okang' mokwongo e piny Kenya ma ok oluonge japuonjre motelo kata mana skunde motelo e piny maduong'. Miyo pod ago tach ka Emmanuel wadhi twa kod ji mopogore opogore mondo wane ni to chal nade to biro bedo nade kata mana bende kwarito mondo jopuonjre mag klas 12 otiek penj ma bende ibiro gol duoko gi Januari. Erokamano Manuel daka kuomie studio. Judy, erokamano kuom twak kodwa kendo miyowa duoko. Gima dwani nyiswa ni to kipimo chuo gi joma nyiri wacho ni ntiere kwana tamalo ma wacho no timo maber kod makare. Ntie gwenge mowacho kaka gwenge ma wuok nyanduat mar Kenya, Garissa, gin mago ma otimo maber. Kanitwa kod yocho ni jagoro kata jal mochung' ne riwruok mag jopuonj oyango nong'a weche mani gwenge moko ma malo go timo makare e piny ma higani. Erokamano Manuel watwak kod kendo giwacho ni kaluwore gi duoko mar subjects kata mana kipimo gi gwenge kaka giyombe pod giwacho ni pod ok ginyal twak nikech nyalo bedo ni kaka iwache gi jatend migawo mar somo mano kowuok kuom wach mane watwak godo gi jagoro maduong' mar Kupet Akelo Misori. Okoni duoko mar ni kata mana ni piny ma higa ni okale kipimo gi higa mokalo pod en go gito. Miyo kata mana wacho ni gwenge moko oyudo okadho makare subjects moko kipimo gi gwenge mamoko pod ok onyal lose nikech wacho ni king'iyo kwan mar nyithindo moyudo max 200 kata kadhi gi 250 gi ng'eny mayombo nyithindo ma oyudo max 300 kata mana kadhi nyime. Miyo gi pache wacho ni pod wadhi twak gi ji mang'eny mondo wang'e ni to pachgi chal nade wi kata mana kaka nyithindo perform subjects gwenge mag Masawa kaka iwinjo isawacho no paro pod opogore mondo giwacho ni nikech ok ogol gi te pod gin gi toni to gwenge wa mamoko to chal nade. Miyo magi pod wadhi luwo kaachiel mondo mi wawach ni kang' wabire weche wa ma saa achiel kod saa 3 weche manyien mondo wach ni to waneno ni gichal nade to gwenge wa makaluo to notimo nang'o. Erokamano Judy kuom miyowa lipot kendo bedo kuna achiel kachiel e kinde mane igolo duokono. Ramogi mano Judy Thomondi osebedo wang'wa chakre okinyi mane wachako chenro mar golo duoko osemiyo kaka chal ne ni kanyo. Kaduogo kuom wendo ma wantiere godo e studio dichieng' ma kawuono winjo kanyo jagoro mar Kupet wacho ni en wach maber umo
kendo weyo moko yang ng'at ma oyombo e penj ma higani ni gisebedo ka gidwaro mondo gigol weche mag piem. En gima kare Morino Kal kosiparo nego bede ni yango. Nikech kamane kaka wasegabedo kwa time to ineno ka watieko wach KCPE ni. An gi pacha to naneno ni degi weya watieka maber kaka ne wachake, watieke kamano nikech ne wadhi tieko. Mae mane mar ariyo asto koro wadhi mano gik. Koro mae ni time nikech jok mabiro madhi tieke kabisa. Mane koro ne dhi loro kangni. Koro anto kuoma ok en wach makare. Nadwano time kaka wang'iyoga kode. Japuonj, nyathi mowuok e skundi emoyombo e Kenya mangima. En gi max 431. Okogole TV kaka mamoko. Nyaka koro wachake apani aseng'iyo gi CBC ahinya kendo nang'eyo ni gima kamane nyalo timore. Keche kapok idhi kamoro tikwongo inwang'o map. Ma en achiel kuom map mag CBC. Waseng'iyo gi Duoko gi eki kendo osekelo competition mok ni kare ahinya e kind skunde. Nyithindo to compete maber kendo nyithindo to winjo be ni ng'eyo kendo ipuoyogi. Ma en wuok e TV no en nyiso ni en achiel kuom puoch mwamiyo nyathi. Koro nyathini to dhi winjo marach, lakini king'iye matut tibro yudo ni ober nikech school wadong' gi KCPE achiel midhi tim dong'. Koro skunde ma dhi timo KCPE sani gidhi ng'iyo ni mondo gitim matek, lakini ging'eyo ni nikech machachande ne ok olan nyathi maber, ma be samoro ok dhi lan nyathi maber. Koro tiyo to watiya matek, samoro bilandi, samoro ok bilandi. Waneni nyathi yudo max monego yudi. King'iyo higa mokadho mano gole piny mar 2021 gi higani, Morino wach kanyo ni kwan ma nyithindo moyudo max kind 200 nyaka 299 omedore. Nyithindo maromo 619,853 iwacho kanyo no yudo kwan max ma ohingo 200 nyaka 299. Macheni gin average students, gin nyithindo motemo timo makare. Nyalo wacho ni kupimo gi makalo weche mag somo oduoge wang'e nikech higa mokalo ni ywak ni kaka ni loko chenro mag somo nyithindo dhi dala, nyithindo duogo. Inyalo wacho ni mana achiel kuom gigo momiyo Duoko bedo maber higani. Mano en gima adiera kabisa. Ne wabedo gi chandruok, inya paro kata ni toke kanyo ero corona, ing'eni nyithindo manotimo penj higani. Higani watimo penj diriyo. Koro yudo ka jok manokwongo timo KCPE manotimo higani ne nigi chochni mang'eny. Ma kapo ni gima kamano notimore to timore nikech shida mane wantiere godo chien kacha. Basto bang'e notino ka Nyasaye kendo koro noduogo mokonyo piny ma lokruok obete. Kata be mana ni koro migepe mane wantiere godo mag dhi e skul ne ni machiegni kabisa. Ineno ka donge ne wayepo to wik achiel to ji dok e skul gi kainago eko. To yudo ka nyithindo to notemo kabisa gi jonyuol magi kasore ma wachopo kama koro results wayudo mopogore gi mane nitiere mokalo cha. To nyaka wang'e ni mano kalo cha ne shida ne nitiere mang'eny ahinya. Ma bende pod aduoko mana poch gi pak ne nyithindo mane makoro sani jo 22 oluwo gieki nikech ne gitemo, ok ne gitimo marach. Ki compare kata mana duoko mane nyathi mokwongo noyudo ne en 428 compared to 431. Ineno ka nok gitimo marach, but magi notemo kabisa, kata maka bende notemo. Japuonj, ka in japuonj ti iyudo ni nyithindo otimo maber, nitie gigo miwacho ga ni gima nyalo miyo wasudo mbele gi min. Inyalo kwana ng'o ma nyalo bedo notimre makare momiyo wabedo gi kwan nyithindo momedore moyudo max ma e kind 200 kod 299 ma dho ngere bodo ni average students, ma wang'e ni ka gitimo maber ka gidhi giridore sekondari ginyalo biro yudo gimoro. Aparo ni en tich matek. Tich matek emomiyo to gi somo kaka pakaringo, somo yamo kuma dhiye. Mana kaka asewacho chien, mokwongo adamiyo jopuonj gi nyithindo gi eki puoch gi pak. Kuom somo apaka mag ndalo magitimre nade gi adjust. Ok anya wacho ni higa ma watieko ni, this academic year mwatieko ni, ne waonge gi tungni, ne wan go kendo ne ng'eny.
dongi gani mwa wadhie break ka wadhi timo yiero kamano mwa budho lala mosi mopogore kaka nwaparo nwadhi dhi ndalo mokari adek eka wabet jumbe ariyo koro ei jumbe ariyo gi nyithindo ma jotim penj candidates gi eki ne ok oling thi ne gi ne ot to gi consult gi jopuonj online learning ne dhi mbele somo me mbui koro mago ema nomiyo tich motimore ni wanyalo neno koro ka wang'iyo kanyo bende kwan momiwa kanyo en nyithindo ma oyudo kwan max mowuok nono nyaka 99 odok piny higa mag 2021 ne gin nyithindo 1170 higa ni gin 724 matieni chiegni nyithindo maromo 350 owuoke iwacho ni gap mar yudo nono nyaka 99 giyudo gap mamalo mano nyiso nang'o weche mag somo gi kama chom aneno ka wan gi improvement maduong ka nyithindo mane nwang'o nono nyaka 99 kata nyithindo mane bedo engaged e timbe mag mibadhi sama mitimo penj mano bing'eno dok piny ka gika kamago dok piny to tiende ni wasechako bedo gi confidence in ourselves nyithindo masani aparo ni nodhi obedo gi mijing'o magi wacho ni anyalo timo kaachiel kod jopuonj gi emomiyo namba gi odok chien Morin penj mar KCPE notim kendo ne en penj ma ing'eni ji nodonja kawacho ni to biro chalo nang'o ing'eni gimokwongo ing'eni buoga ji gimoro amora manyien bedo gi buok kendo iwinjo kanyo ka noloso gi Judith Omondi jagoro mar KUPPET wacho ni ok mor gi wach mar ni ok bi kete ayanga kamano nonego kete ayanga ka gimoro motim mokwongo ibiro gol duoko mare tarik 16 dwe mar achiel higa manyien kendo wacho ni report ibiro ore kidienje 3 mokwongo report ibiro chiw mar japuonjre owuon mar ariyo report ibiro chiw mar skul mar adek report ibiro chiw moting'o Kenya mangima mabiro konyo duol mochung' ne loso curriculum kata somo KICD mabiro konyo duol mandiko jopuonj tich TSC mabiro konyo migawo mar somo bende ng'iyo kaka gibobedo ka gitimo chenro mag pango nyalo wacho nang'o chenro mar keto ni ok bi kete ayanga kamano ber koso ineno rach onyalo bedo mana marach nikech ineno ka koro sani wawuok e KCPE to nwasega ng'iyo ni waketo gi ineno gi but kuoma to kaneno richo mare eminjo kana nyisi ni nadwa ni walor higa ni gi KCPE mabubiro higa manyien ka watimo kaka wang'eyo ga to japuonj bendo wacho kae ni ok onego watime kamano waloke mondo wakaw manyien ni koro ka kaw manyien ni taneno ni en kare nikech iwinjo ka jatelo mar jopuonje Nancy Macharia owacho ni japuonjre bro neno ripode ni dhi mi school tiende ni gidwa ni mondo giti gi wach ni mondo ginon matut kuonde ma chochni kata dwaro nyalo betie mondo mi okonygi e lose mondo med bedo gima nyalo dongore nikech no ka en gima koreka wachako actually nyithindo masani gi ema aluonge ni pilot gine magichake koro ing'eni samoro bende kichako gimoro tikuongi miye time mondo inene ni to odhi nadi koro kenena gima kisechako to sano to okapar ka mano bro konyo ahinya taparo ni mondo gibede gima ka japuonj janyuol oseyudo duoko mare skul oyudo to gitiyo kode mondo mi girid kuonde ma onego bed ni rido mondo mi olosre obed gima ber kaka japuonj ne uloso nyithindo noiko nyithindo ma jo grade 6 ma ne gitimo penj in di gombo neno ka duoko no kelo machal nadi kopogore gima ka pok inyiso ber mar kaka gik moyang ka ginyalo bedo ber kata rach in di gombo neno duoko ni e yo machal nadi duoko ni kaka gipango chiwe ne skul ber lakini nitiere nyithindo manotime ne nyithindo manotimo penj gi jonyuol gi gin nyithindo ma wan ge Kenya ka gisebedo chakre ne gidonje skul class 1 nasari gini kucho ne giseneno ka duoko ichiwo nying nyithindi lando maxi lando skul midhie bendi ng'eyo skul miae bendi ng'eyo no perform machal nade koro en buok ne gin
ma bende asewacho ni ok ber kech nyathi katimo gimoro to ok i appreciate owinjo marach koro mane richone to nikech en gima kokwa chako en pilot kwa kete ayanga ahinya ne piny ngima to ng'ikruok magwa wawegi dhi neno ne piny mangima ma bende nyalo goyo chunywa e lose e ndalo mambele koro umeno ber ne piny mangima mondo mi gik mag ripode magiyudo gilosi kokadho kuom sikunde gi wegi to ne nyathi owuon gi janyuol manoketo effort kendo noketo geno kendo ne ng'iyo ni tim mara kaka osebet kitimo en buok. Morin, ing'eni ka ong'iyo wach mar KIPSEA obiro mang'eny gi weche mag CBC nikech en gima otenore gi CBC. Jonyuol osebedo ka dhi e skunde, jomoko nyawacho ni skunde mag private mag ji giwegi emipuonje makare to skunde mag sirikal gi jomoko nyawacho ni ok ane ka gipuonjo makare. Duoko ni kade ogole lela iparo ni domiyo skunde mag piny owacho motimo makare keto weche ni miyo geno jonyuol tero nyithinde skunde mag piny owacho mondo bupuonjre CBC koso ok no nyal timo gima chal kamano. Emmanuel, ing'eni adiera makende kata mana skunde mag ji private schools gi ing'eni ok gipuonj kowuok kuom gik magine magiparo puonjo magipuonjo igologa e chenro mar sirikal to mane momiyo wantiere gi KICD maloso curriculum to we mondo anyisi ni ok en adiera makende ni skunde mag ji giwegi ema puonjo ahinya nikech ng'eni TSC gi Ministry mar Education oketo mipango manyiso mamiyo japuonj ka japuonj nyaka tinga jukumu mare e gwenge wa kucho chodonge noka oketnwa jok marito chike mag puonj ma wan gi county commissioners mag education jopuonj tire kacha headmaster tire kacha cha kapok ja private school otimo gimonego bedni itimo e puonjo ka ochakorega gi public school to ja public school ong'eyo jopuonjewa mag piny mag Kenya ong'eyo maber gima chik mar sirikal dwaro e weche mag mondo mi opuonj nyithindo koro an ok ane ni junior secondary school ni kano bedo kata no dhi bedo introduced to ni nyithindo mane nie private school ne nyalo timo maber maloyo nyithindo mantiere public school nikech japuonj mar public school en gi chik sirikal oketo mikakati miyo otimo gik ma onego bed ni timo mondo mi sirikal oyud duoko mare eneno ni puonjo obedo kare e piny mar Kenya ka kore ka private school bende borrow from bro donjoe but okayie ni nyalo bedo gi pogro okayie japuonj ineno ng'o wachno wachno mokwongo adanyisi ni private school en ohala yes ok inyal keto pesani kasto itiyo mayom kasto ohandi gore piny mane momiyo private schools biro timo maber maloyo public schools adwa ni wang'iye yone sama ne wachako twak mar junior secondary obede primary koso obede secondary ineno ka jomage mane wuoyo skunde sirkal koso skunde ji giwegi king'iyo maber tibiro neno kane giwacho niya wan wasedhi ahead ma waikore wasemanyo jopuonj kaka ne ministry dwaro joma nigi degree waseketo structures joma biro bedo jotelo e skundno wasegero klese wasegero lab koro watim nang'o kuduok e primary tiende ni jopuonj jo private schools o invest kendo gineno ni tich nyaka tire kidhi kanyo tibro nikech gitimo hala koro handi tekoni ema jiwo handi sirikal bende koro sirikal bedo gi to nikech ok en gi resources malong'o king'iyo pesa ma sirikal golo miyo nyathi primary through school account miluongo ni disbursement to the private schools public schools bonwang' ka pesa no thin ma ok nyal kata support CBC malong'o CBC nigi dwaro mang'eny ma kipenjo jonyuol
ma nyithindgi ne timo CBC, gibo nyisi ni kiny ka kiny wanyiewo gini, kiny ka kiny wanyiewo gini. To skunde bende bo nyisi ni wa collaborate gi jonyuol, wamedo fees odhi kama koro mondo mi gidhi ginyiew, wane mwanyiew, wapogo cost sharing. Koro gigi nitiere. E skunde public, gigi onge nikech sirkal ok tim ang'o, ok chiw pesa ni, to jonyuol bende nosenyis ni somo en free. Koro ka wang'iyo wach motenore kod mano, skunde jo junior secondary ok bibedo ka dhi e skunde mag secondary, gibo bedo ka gidong' e skunde mag primary. Ka wang'iye matut, nyathi mano osetimo penj ma koro en wuok wacho ni koro ja junior secondary koweye skul mar primary, be nyalo bedo gi ng'ukni moro amora kaka gibiro bedo ka gichwalo chenro magi, koso biro bedo abeda machal gi koro ngech kidieny gi opogore. Ng'ani koro kiluonge ni ja primary, koro iluonge ni ja secondary o ja junior secondary, lakini pod entiere e skund primary. Be gini nyalo rocho chenro mag somo? Gi pacha aneno ni okodhi rocho, nikech dwaro mar nyathi en ni osom. To mana kaka nasenyisi ni junior secondary iduoke koro bede primary ka, environment mar nyathini pod odhi dong' adong'a kaka en cha. Ting'e ni japuonj emoting'o knowledge te, en emoting'o rieko. Koro nyathini bora mana ni rieko cha okele kama entiere ni, nikech ting'e ni pinye mowacho, ten pinye mowacho ni kama e kaka idhi time. Koro nyathini en orito mana to rieko cha okelna godo kama ne sirikal wacho ni mondo yudani. Koro ndiyo e pache waluongo ni mentor status mare, to noseikore ni no dhi move, but movement no kotimore. Koro kama entiere ni en odhi mana rito rieko cha mondo keli. Ng'eni bende pod gitindo, koro en gimimiye no ema obro receive. According to me, age gi no pod ok bi chando gi ahinya. Yes. Japuonj jolowa ok riwre gi joapa. Wacho da pile pile. Jolowa ok riwre gi joapa. Joapa biro winjo ni gin gingo jolowa. Koro ng'eni jogi koseluongi ni gin e junior secondary school, do koro gichalo joapa moingo joapa. Ineno ka biro bedo machal nadi un ma koro wikru mar biro puonjo jopuonjre machal kama? Gini nyithindo nose express ne gisenyiso buok margi chien ka. Chieng' mano landa ni gini duoko e primary, ne giwacho pachgi magikoni gin gi buok maduong' ahinya, nikech jowete gima ne giweyo chien nong'eyo ni gidhi e secondary ng'ong'onegi. To ng'ong'ono ka ng'ato ng'ong' ni dwe achiel mangima ko ng'ong'o ni ang'ong'o kata ni timo maber idok chien. Mano mokwongo. Koro gini nodwa tim e yo ma odwa kasore ahinya, an nyalo wacho kamano, nikech developers kidhi KICD to developers mag curriculum ne nigi kaka ne giparo mondo primary ochung' yore, junior ochung' yore, senior ochung' yore. Mano yo mokwongo. Mane momiyo nwang'o ka gik mitime primary, curriculum content mar primary mach mana primary. Junior ka inwang'o ka curriculum content opogore e yo moro gi primary to gi senior. King'iyo sani junior secondary dhi dwaro laboratory, nyisa ni primary mane man gi laboratory. Kopo ni nitiere to mana mane gi establish nyoro ka. Koro mondo mi gigi otimre malong'o, nowinjo bed ni sirkal dhi wuotho kanyakla gi KICD. Samuloso curriculum content to support materials to suggest mage mondo waket in place kapok nyithindo timre nade ochako donje school. Ma lab gi classes gi eki nowinjo bed ni chak ger ka nyithindo gi ne e klas 4. Maka gigi ki 5 ting'iyo ni labs oseromo adi. Kopo ni nitiere need of land, to need of land no sirkal ng'iyo ni wadwaro lo, wang'ade kowuok kanye kind primary gi secondary, wang'ade kwa gole kanye. Koro mane buok manyalo bet. Koro ka wang'iyo kanyo nitiere weche motenore kod nyithindo mane nitiere giwacho ni gin differently able, gin gi ng'ol. Wang' ni kwan margi motimo penj moyudo max maber odhi nyime. Wantiere gi max kind 400 nyaka 500, gin ji 7, kwan atamalo 0.29.
To thothgi nitiere kind 200 nyaka 299 mabende to makare. Weche mag nyithindo manigi ng'ol odhi makare e penj ma higani. Iparo nang'o manotim makare momiyo gini bende koro gichako ting'ore malo e weche mag somo, nikech kinde mokadho gisebedo ka giywak ni seche moko ojwang'gi ok migi weche mag somo makare, to higano no ka gitimo maber. Iparo nang'o ma nyalo bedo ni nomiyo gitimo maber? Gimokwongo manyalo paro nomiyo lokruok obete en ni neno ka sirikal osebedo ka go lweny kabisa ne jogo manigi ng'ol mopogore opogore. Mane miyo kata ka report bende wayudo nikech chon ok ni nyal ng'eyo ni to jok motimo penjgi nitiere jomoko mane nigi ng'ol, moko ne chal nadi, hali mar ji ne okodew. Tiyudo ka bedo ni nodew gino emomiyo nitiere lokruok. To at the same time iyudo ka kendo koro nyithindo gi bende igolo manyiswa ni ne gin kama, to gigolo results machalo kama to ne gin namba ma kama. Koro lweny mar neno ni jok ma odak gi ng'ol e Kenya kae orit, omigi luor ma margi kendo timo negi gigi ma gidwaro, mano namba 1 ma nomiyo jogiki otimo maber. Koro ineno ka ei menyo gi kendo neno ni mahitaji gi oyudore, ochangia kabisa, nikech kanye mibro yudo ka resources dwaro gi awach kata ni kore dwaro kata ni kalam, ng'ato bro ng'iyo ni wan gi pesa moro manokan kamoro marito jogo madak gi ng'ol. Koro kech wan gi nyithindo wamigi buge, wanyiew aseneno kata ka inyiew nyaka wheelchairs imiyo nyithindo ma maybe ok nyal dhi school. Nitiere jok ma bendo sewuok oko manyiew kata mana ka nyathi ok winj wach, hearing aid, nyithindo ma ok nen. Wan gi school moro Alwor for the blind. Naneno nyaka ka nitiere kama ne oterne gi gik ma gisomo godo gi braille. So yes, koro gik ainago nyalo changia kabisa mondo mi nyathi manigi ng'ol mondo tim maber. Yes. Japuonj higa ma 2020, 2021 waseneno medruok e tiyo makare kata duoko makare e jogo manigi ng'ol. Kaka japuonj ang'eni seche moko ngi ji machal kamagi ma uromo godo e kinde ma upuonjo. Iparo nang'o mosetimo miyo sani koro gin gi jip motegno kama omiyo koro wayudo duoko machal kama? Jogi eki nitiere nyaka e skunde ma ji paro ni jomo ng'ol onge, nikech ji nigi ng'ol mopogore opogore. Kata mana an inya yudo ni an gi ng'ol, king'iyo gino maber, kata mana in inya yudo ni in gi ng'ol moro. Gima miyo gini dhi malo, anyalo wuoyo kaka ng'ama osetiyo gi KICD e wach mar curriculum adaptation from 2016. KICD osebedo katiyo gi TSC gi ministry e yor loko paro, ma wasebedo gi loko paro miluongo ni paradigm shift. Nitiere kit somo margi oseloki, iluongo ni inclusive education. Nyaka ne inclusive education obed introduced, performance mar nyithindo man kod ng'ol osebet kadhi malo higa ka higa. Mar ariyo, jopuonj osetiegore. Jopuonj osewuok ma tiegore e weche mag puonjo nyithindo man gi ng'ol. Jopuonj mosetiegre sani ng'eny, kendo inwang'o ka jopuonj gi gikonyo nyithindo gieki oko mar skul to gi i skul. Kato luonge ni mondo kony, kato romo godo aroma ni para, to pod otimore nade? Okonyo. Omiyo mano osejiwo somo kod duoko mag nyithindo gi. Mar adek, pando ng'ol. Chon ne ji pando ga ng'ol. Sani jomo ng'ol go eko ong'eyo ni ng'ol ok en limitation. Bedo ni ng'ol no bende nyalo miyi opportunities ma iweyo ng'ato moko ng'ol ka, ma bende samoro urom godo aroma ng'ol ni no emomiyo jiwi. Koro nyithindo kata joma nigi ng'ol oseweyo pando ng'ol gi. Mano bende kelo improvement e duoko. Wantiere gi weche motenore kod kwan nyithindo manyiri ma timo KCPE gi kwan nyithindo ma yawuoyi ma timo KCPE. Kinde mokadho nyalo ka kwan mar nyithindo machuo ma timo KCPE ne thoth moingo manyiri. E duoko mogol kawuono kata kwan manondikore en ni kwan no duto mar 1.2 milion ne wan gi chuo kwan atamalo 50.32.
to joma nyiri ne wan gi kwan atamalo 49.7. Iparo ni e weche mag somo wasechako kelo chwech machal machiegni, nikech inyalo chani chon joma nyiri nok tim penj ng'eny gi nido ka gwenge mamoko kaka Oyanga kantie gwenge moko mantino ma nyiri ni tero mondo mi gidhi gichak weche mag keny e kinde machon, mane mayo gi thuolo mar chopo kwan nieri. Magi sani king'iye 50 gi 49 gin machiegni ni chal. Nyalo wacho nang'o, be wago okang' yo makare mar ni chwech machal oyudo somo maro? Kabisa. Piny owacho osetiyo matek kendo ok giti kendgi. Iyudo ka jonyuol bende oriwo lwetgi gi jorit nyithindo gi, nikech ing'e ni sama waluongo jonyuol wan nyaka gi jorit be, waluongo kizungu luongo ni guardians. Iyudo ka kind stakeholders kae, jok moriwo lwetgi gite jokanyo gitiyo matek, nikech ging'eyo ni somo mar nyathi ma wuoyi ober mana kaka somo mar nyathi ma nyako. To mane ma osekelo pogruok maduong' ma osemiyo kata mana nyithindo manyiri gin biwegi bende gijiwore mondo mi kaka omigi thuolo mar mondo mi oneni gisomo ni gin bende girire gintiere skul kuonde ka. Iyudo ka chike bende nitiere mang'eny morito nyathi ma nyako. Iyudo ka nyathi ma nyako kata samoro kogole odhi e keny machon no, sirikal ome, wan gi chief, ing'e ni chief en sirikal maduong' malich. Jiso nyathi ma nyako nyaka dhi skul, jok madwa mono gidhi skul gweko bende chike ikawo negi manyalo miyo koro giwe nyithindo gi mondo som. Koro an gi pacha taneno ka okang' maduong' osekaw gi ji duto te e pinywa ka ma o make sure ni nyithindo manyiri oketi mondo osom, oringaringa ng'wech ma nyithindo ma yawuoyi ringo no iro. Mana ka japuonja biro penji pache yo mano. Kata kamano wadhi achiel kachiel nyaka e county ma Kisii, wantiere kod Crispin Otieno. Crispin Otieno, erokamano kuom tudri kodwa gi lak seche gi. Duoko osegol kendo aneno ka intiere kod jonyuol mantiere machiegni, aneno kanyo kusendiko kwan wacho ni Max mosebet. Crispin, ibiro nyiswa ni to intiere kanye, mano skul mane, duoko chalo nadi, jonyuol wachang'o seche gi mabende wamedo duoko mowuok koni kod kocha? Crispin, kinyalo mana miyowa ni to intiere skul mane, duoko chalo nade? Aneno ka to kanyo ji oting'o, iwacho ni giting'o kuonde mondikie duoko, to jonyuol gi nyithindo e skul no to wachang'o e seche mamedo duoko koni kod kocha? Awinjo yo makare antiere e skul mar St. Maxwell mayudore e gwenge ma Ogembo e county ma Kisii. Ogembo yudore e kama iluongo ni kar od bura mar Bomachoge Chache e county ma Kisii. Skul ni mar St. Maxwell tok kane jatend migawo mochung' ne somo Ezekiel Machogu otieko lando duoko ayanga, jonyuol kod jopuonje kaachiel kod nyithindo ochako nyiso mor margi tok kane gichako yudo duoko mag jogo kata nyithindo manotimo penj e skundni. Skundni nyathi moyombe e skundni nyaka sani iluongo ni Brian Osike ma nigi max mano 421. Ubeba tuki hivi. Mano Brian en gi max 421. Brian bende yaka luwa doni mondo alos kod babagi mondo nyiso ne mor margi kaluwore kod duoko ma Brian oyudo. Nyiso ni iluongi ni ng'a, wantiere Ramogi live mondo ilero ni duoko mar Brian kaka janyuol ikawe nang'. Duoko man kuom nyinga iluonga ni Phineas Ochieng Nyando. To kaka ne Brian ochako skul modhi ochako gi nasari, mokwongo bedo namba 19. Mar ariyo obiro bedo namba 11. Mar adek obedo namba 1 nyaka klas 6 nyaka klas 7. Kato akuki kaboro ochako bedo namba 1, obedo namba 2, obedo namba 1, obedo namba 3, obedo namba 1. Kato sani kendo kuduoko kawo kendo namba 1 neno. Koro aduoko erokamano ahinya. Brian nakanye gwenge makaduoko. Brian Nyandiwa. Dala ni Nyandiwa. Nyandiwa mano Homa Bay. Homa Bay. Erokamano ahinya. Aya, Brian losane kodi Ramogi ka. Songa tu karibu. Brian, hebu tuambie, tunaona umepata alama 421. Labda matayarisho yalikuwaje wakati huu kabla mtihani wako? Kusema kweli tuliweza kushirikiana pamoja na walimu wetu kuhakikisha kwamba matokeo yataweza kuwa mema darasani.
Darasani walimu hawakukosa kuingia, walijitolea mwanga nao, kwa kuwa matukio yetu ya leo na imani kwamba ameweza kudhihirisha kazi ile ambayo ameweza kufanya. Hebu tuambie matokeo haya labda katika siku za usoni, wewe kama Brian Usike ungependa ufanye ama uingie katika tasnia gani? Ningeweza kuwa daktari. Mbona kuwa daktari? Ili niweze kusaidia kwa maisha ya watu, kwa kuwa haifresh jinsi watu wanavyoaga wapenda wa watu wenzetu. Hebu zungumzia walimu wako ambao walikuwa wanakufanyia mafunzo katika shule hii. Hali imekuwaje ndani ya shule hii? Hali kusema kweli hali imeweza kuwa njema katika uongozi wa director wetu hapa. Ameweza kutongoza vyema, ameweza kuhakikisha kwamba kila mara tunaweza kuwa na mazingira mema ya kutia bidii masomoni. Asante sana. Wantire kondo nyaka Koduwon School, karibu katika runinga Ramogi. Labda tuambie hadi sasa umepokeaje matokeo haya ambayo yametolewa tu muda mfupi uliopita na waziri wa elimu Ezekiel Machogu? Thank you very much for the results. We thank God. We thank God for what we have received today. The results they are more than what we expected. Getting somebody to get one kid to get 421 already it's an improvement from what we had last year or last season, because last season we had a 419. At least today we have gone to 421, which is good. Over 400, we have many, almost half of them have scored over 400, which we thank God. Yeah, talking about the positive deviation in your school, you're saying that this time around you posted a stellar performance as compared to what you had last year. Probably what's the difference? What did you do differently this time around to perform that better? By the fact that we are a new school, we are a very young school, we have done these exams for this our sixth attempt, and the fifth attempt. So each year we have seen us improving from the previous, because we know for sure what we didn't do right. So we have been improving on what we've been scoring, because when we started we scored the mean was at 350, we came to 351, then the next year we came to 365. The last season we had a 381. So today we are our target was 390, and I'm very sure that we must have hit the target, or more than the target that we really wanted to score. Well, thank you so much. And for the sake of our viewers, your name please? My name is Thomas Nyagaka, the director of Maxwell. Thank you so much, Thomas Nyagaka. Manaka kiwinjono maneka ka weche chale school ni mar Maxwell. Wadwa temo ringo county ni Makisi modwana ni school de otimo nango inyalo paro county Makisi be kama kata county ma jatelo kata jatend migawo mochungne weche somo Ezekiel Machogu ayo miwang'ne wawuoge school ka waringo school mopogore modwana ni school ma county Makisi otimo nango e piny mar higani mar KCPE. Komano Crispino Tieno ka intiere county ma Kisii kuom bedo jalno moloso kodwa mokwongo e kinde ma Duoko ma KCPE owuok. Kaka uneno kanyo, nyathi ma otimo maber e skul nigi max 421. Koro agonyi thuolo mondo mi chak ilure ni county ma Kisii iwinjo ni to skunde moko otimo nade. Inyalo loso gi wuoyi mantiere tokino gi bathi kora cham penje ni to gikoni ipenje ni to ento owacho nang'o e kinde ma Duoko ma kawuono ni owuok. Ang'e ni onyalo bedo nyathi skul ma kanyo kata ntimo penj ma klas 8. Erokamana ahinya. Nafahamishwa kwamba ni kuzungumzie. Hebu tuambie wewe ulipata alama ngapi? Huyu kijana huyu bwana hapa alipata alama 411. Hebu tuambie unaitwa nani, alafu wewe unazungumziaje kuhusu alama hizo? Kwa majina ni Steven Sare. Leo nina furaha nyingi kwa sababu sikuwa nimetarajia kupata alama mingi kama hizi. Hata hivyo namshukuru Mola kwa kunijalia, na walimu pia walifanya juhudi juu na chini kuhakikisha kuwa tumekuwa wembe darasani. Mmekuwa wembe darasani. Naam. Hebu tuambie wewe katika siku za usoni labda ungependa kuwa nini? Ningependa kuwa daktari. Ungependa kuwa daktari? Naam, wa mishipa. Mbona ungependa kuwa daktari wa mishipa? Tangu niingie shule nimekuwa nikitamani kusaidia watu. Naam. Sawa. Kabla kupata alama zako 411, labda tuambie mlikuwa mnafanya kazi aina gani hapa shuleni kumaanisha jinsi ambavyo mlikuwa mkitekeleza masomo yenu hapa ndani? Pindi tu tulipoingia katika darasa la 8 tumekuwa tukitia bidii, tunadurusu darasani
Pia walimu wetu wamefanya juhudi hadi siku ya leo tumeweza kuzoa alama nzuri kama hizo. Labda mzazi yuko karibu? Naam. Asante. Wacha tuzungumze na mzazi hapa. Mami, asante sana kwa kuungana nasi hapa katika Ramogi TV. Tuambie unaitwa nani, alafu baada ya kupokea matokeo ya mtoto wako, wewe kama mzazi unahisi vipi? Mimi naitwa Florence Onsare. Huyu ni mtoto wangu Steve. Nafurahia sana kwa sababu Mungu amemsaidia amepata marks mazuri. Na hasa nimesikia akisema ya kwamba anataka akuwe daktari. Kama anataka kufuata ndugu yake, kuna ndugu yake anasomea udaktari. Hata nimefurahia nikisikia akisema hivyo. Namrudishia Mungu shukrani. I'm very happy. Serikali imekuwa ikisema kwamba kuna wazazi wengi nchini ambao wamekuwa wakitekeleza wanao ili mtoto wako kupata alama hizi, labda kulikuwa na maadili mema kule nyumbani. Hebu zungumzia uelezi ama malezi ya mtoto wako kule nyumbani. Mimi kwa kusema ukweli nimekuwa nikimfuatilia sana. Tukiitwa hapa shule huwa ninakuja na hata sichelewi. Hata kama sina wakati tumeitwa I make sure nakuja hapa hivi. Na ikiwa kuna vitabu labda sinahitajika huwa ninanunua. I'm very ready kumsaidia na nimefurahia hata yeye amenifanya nikafurahia. Asante sana. Yeah. Mana kamano en mor mar janyuol ka nyathi otimo maber penj mar Kenya mangima kaka winjo janyuol loso kanyo owacho ni osebedo ka ong'iyo nyathine machiegni ahinya kendo kaka otime skul kendo bende ong'iyo gigo motimo ka en dala miyo mane momiyo duoko maber kamano giyudo. Kata kamano mana kaka wacho ducha wado ang' wawuok e skul ni mar St Maxwell kendo ang' wadhi e skunde mopogore opogore kaunti ma Kisii ni mar wacho ni Kisii skunde mang'eny otimo maber. Ang' watudre kodu kendo kanyo badaye mondo wawinjane ni skunde mamoko weche chal nang'o kaluwore kod duoko mag KCPE. Crispin, erokamano migi puoch gi pak kuom timo makare skundno. Igone gero kamano kuom miyo jopuonjre thuolo mar somo kendo tiego gi yud kwan mar mkamano. Ang'eni pod obedo gi thuolo matudre weche manyien mabiro. Nekora mga jwang' kaka ne wasingo ni kanyo wengewa nitiere konde duto mag piny Kenya. Wamanyo japuonjre mane yudo max 431. Ibro nene achiel kachiel Ramogi TV kaendi kang' bedni oseyude. Wabro dhi e kaunti ma Kisumu, Migori, mano ma Kisii, ma Siaya, Mahoma Bay mondo ng'ento skunde kuonde machal kamago tono timo nade. Wadoka e twak mane wantiere godo kaendi. Japuonj nowe kamoro ma ne wapimo kaka nyithindo manyiri kod nyithindo machuo. Sani koro osebedo chiegni kolo gine ong'ala marome jok matimo piny mar KCPE. Kinde mokadho nyalo wacho ni joma chuo kendo joma nyiri ne piny to gi sani kipimo gichiegni chal ni gipoge 50 kuom 50 mana gi kwan moro mathin mar 200-700. Anyalo wacho nang'o be wasego okang' mar koro miyo kit chwech machal thuolo mar timo penj? En adier ni wasego okang' malach. Mokwongo gima miyo wago okang' malach, boy child story ne osebedo kasim matin. Keche girl child osebedo kiting'o malo, winj ni girl child, winj ni girl child. Koro wach mar ting'o girl child malo omiyo nyithindo manyiri osebedo katimo maber makendo gichiegni bedo marom gi nyithindo ma wuoyi. Mar ariyo, king'iyo oko ka e pap ka kar tich ka, joma nyiri kata joma mine osebedo ka yudo tije to nikech nyong'ong'o ma wan go gieki media bende osegolo jogieki ka yudo tije mana mabeyo madongo ma osebedo motivation ne nyithindo manyiri me kor gweng' mondo gin bende giyude tije goeko. Omiyo somo osedhi malo kuom nyithindo manyiri nikech isomo iketo teko malong'o to kata tich ma wuoyi nyalo timo cha in bende timo nikech koro in gi nyalo isomo. Ka ukisi kanyo winjo ka nyathi ma wuoyi no wacho Kiswahili moriere mobidhore tir. To waneno ka Kiswahili osebedo gima thoth ji chal noluore ji neno ni Kiswahili tek. Ang'o miparo ni wach ma Kiswahili ni dhano nende ahinya? En ni otek adier koso nitie kaka onego loke mondo mi jopuonjre okawi malo? Kiswahili ok tek. Tiyudo ka en bende en dhok mar piny, national language mar Kenya ka en Kiswahili. To akia ni nikech piny oselokore ahinya, iyudo ka ei buore mang'eny, awachni sana Nairobi ka, bende makoro Kiswahili ni bede matek. Mokwongo nikech nyithindo ok wach mana Kiswahili, giwacho sheng, to ka gidonje skul,
to en kizungu to kawani udi wan mine ma sani iyudo ka wadwa ni nyathi kinyuole to the first dhok mokwongo mikwongo nyiso miwacho gi nyathi en kizungu. Koro iyudo ka nyithindo mantiere e town ng'eny gi wacho kizungu to ka gimedo wacho kizungu no to Kiswahili medo lal. Tiyudo ka kendo koro gima ber ni e gweng' kucho kaka koro nyathi ma waneno mawuok Kisino. Iyudo ka kendo koro giketo maino e Kiswahili. Anya paro kani wadhi school niketo kata mana gimiluongo ni disk. Ma odwa wuotho ma by the time ma japuonj koro choko jok mano wacho dholuo. Nikech ng'eni gigolo mother tongue cha. To gidwa ni mondo koro uchak neno gik mamoko gi. Koro uchak wacho dhok mamoko gi. Mani iyudo ka nyathi mane ni Kisii kiwuoyo godo to wacho kodi Kiswahili maber malich. Kidhi kata mana e piny onagi. Ibro yudo kata ka githuthni to giwache maniluongo ni sanifu cha. To ka koro ibiro Nairobi koni to Kiswahili no lal to kizungu e mang'eny. Kikawo nyathi cha miriwo gi nyathi migolo Nairobi ka okawuondi Emmanuel. Nyathi no dhi wacho ni kizungu makata ini wuoni warni to magi to nong'ekure. Yes, to Kiswahili to dhi kalal. E school oketi maino. But koro kuonde mwawuok nikech ng'eni school nyathi dete for gimoro kaka seche 8 to ng'enyne kuro wache mana Kiswahili, wache kizungu. To ka koro bire ot koni, ng'enyne nyathi wacho kizungu. Koro mano miyo Kiswahili omoka gima lal to koka wacho maber ahinya. Wan gi japuonj ka en gi japuonj Kiswahili ni thoth iwacho ni puonj somo ma itimo e school iseto gi English. Kiswahili biro mana kende ya Kiswahili to gi insha. Yore magi manyalo tiyogo mondo wane ni Kiswahili ni owache skunde kendo nyithindo bedo kode machiegni ahinya mondo kik obed ni kidlo duoko ten moko kuom gik mathago nyithindo. Nyaka walok paro. An gima neno ni omiyo kisungu itimo maber malo Kiswahili en ni ne waketo wa over glorify. Wakao kisungu ni obedo kaka nyasaye moro matin. En Queen's language. Nikech en Queen's gimora mora midwa timo kisungu, gimora mora midwa timo kisungu. Ka wakao Kiswahili bende waketo e ng'ango ma wakete kisungu to nyithindo bo timo maber Kiswahili. Wachak glorify Kiswahili. Wayang tije ni ji yudo tich gi Kiswahili ni to gi dhok mamoko. Omiyo ahero CBC matin. Kech CBC osekelo gimoro ni indigenous language. Mondo nyithindwa mabiro gieki kiny gin bende ka gibete mesa mabete koro kane to ginya wacho dholuo. Ok ni kisungu no kende. Jo nyuol me town gieki bendo winjo bend ni loko paro. Nyathi ok inyuol tikete gi kisungu. Idwa chako wacho kode kisungu kapod en ei. Mana kama kanyo japuonj waduogo wachne. Wadhi achiel kachiel e gwenge mag Mombasa. Wantiere kanyo kod George Aoko. George Aoko erokamano kuom tudri kodwa e weche ma bende otenore kod duoko mar KCPE. Intiere kanye? Duoko mar skul no chal nade? Miwa ler kugo kama intiere. Duoko aparo ni tudruok ka winja makara no ka intiere school nying no chal molala kiani lead school ta kiani en kanye nyiswa ni to duoko chalo nade no vuvuzela toki kanyo kende ni nyithindo mathoth mi waduoko mar school no. Erokamano ahinya awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma kama ntiere ni sani antiere e od bura ma Jomvu kuma wawuothe skunde mopogore opogore kwang'iyo duoko ma jopuonjre yudo kwang'e maber ni kama ntiere ni antiere school mar Leeds ma wang'e ni en achiel kuom skunde machielo mana wuok kode mondo nyisa ni to wach duoko ni okawe nade to nyaka sani owinjo nade. Tunaongea kwa Ramogi TV. Anza tu kwa jina, waelezea watazamaji wa Ramogi TV kwamba wewe kwa majina unaitwa nani na je umepokea alama ngapi? Tazama kamera. Kwa majina naitwa Rose Wavua na niko na alama 416. Na kwanza ningependa kumshukuru Mungu kwa kunipa alama hizi na kuwashukuru walimu wangu na wazazi wangu kwa kuwa wamekuwa wakinisaidia na kunimotivate ili niendelee. Na hata kama kuna time nilikuwa nimefika nimegive up kwa sababu nilikuwa nimeona naanza kufail, lakini walimu wangu wakaniambia nijaribu hivyo hivyo na nikaendelea na nikafaulu. Nielezee matokeo haya umeyapata vipi? Mwanzo ulikuwa wapi? Alafu je, ulikuwa unatarajia kupata matokeo haya ama ulikuwa unatarajia kuongoza katika shule yenu?
Nilikuwa natarajia kuongoza katika shule yetu, na matokeo haya yametokana na kusoma, kufuata walimu na maswali. Unaamka asubuhi unasoma, unajitayarisha unaenda shuleni, ukiwa darasani unasikiza mwalimu, so eti kuzungumza darasani, na ukifanya hivyo utapata majibu yako kuwa mazuri. Tunajua kwamba shule niko katika mtaa ambao pengine sio matajiri sana. Wengine wanasema kwamba ni mtaa wa mabanda. Pengine wewe kama msichana, pengine changamoto zipi ambazo huwa unakumbana nazo labda katika juhudi za kutafuta masomo na hasa katika mtaa kama huu? Wakati mwingine na kama kukinyesha hivi, wakati mwingine kule chini kwetu kuna kuangana matope hata saa nyingine napata ugumu wa kuja shuleni, lakini hivyo naja shuleni na kusoma. Naam, asante sana. Congratulations. Wawuoye gi achiel kuom jopuonj mar skul kaendi. Chakna chaka gi nyingi tinyiswa ni to Duoko moyudo kawuono gi unu kawo gi nade kaka jopuonj. Erokamano, gi nyinga iluonga ni Paul Odhiambo, an jalup mar jatelo mar skul ka. Dichieng' ma kawuono ni wamor kabisa gi results mwayudo. Ok en gima obwogowa nikech wasebedo kwatimo maber pile pile. Ne wang'e ni results ka dhi wuok to dhi wuok kwa kadho penj. Nikech en gima watimoga, ok en gima okwongo. Koro nwang'e ni kawuono wadhi kadho to nyithindo timo maber kabisa e skul makane. Kinde mathoth kuonde jogo modak kuonde mongohore iwacho ga ni samoro nyithindo bedo gi midhiero mang'eny ma samoro yudo duoko maber machal kama bedo challenge. Akiani une kaka utemo ma uyudo max machal kama. Ka gima watemo timo, jonyuol mang'eny yuto margi ni piny. Koro gima watemo timo, nyithindo waloso kodgi, wajiwogi, ma biro na kanyalo timo penj maber to yuto mar janyuol ne ni piny. Wamiyo gi ga konyruok. Ka ng'eny gi skul okonyo mondo mi at least walok gweng'. Yeah. Erokamana ahinya. Njoo mwalimu tu tueleze tu kwa muhtasari tu. Najua saizi wanafunzi wako wana raha, wewe pia una raha. Pengine ni hisia zipi unazo hadi kufikia sasa, na ni hatua gani ambalo mlichukua mpaka hadi kufikia sasa mkapata matokeo kama haya? Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Elizabeth Nafula Odhiambo. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha, na pia kushukuru community hii, wametupa support, wametusaidia kuangalia kwamba wanafunzi wanaweza kusoma vyema. Walimu wametia bidii. Licha kwamba kipindi hiki wanafunzi walikuwa shule kwa kipindi kirefu na pia walikosa likizo si kama miaka zingine, lakini vile hivyo waliweza kutia bidii katika masomo yao. Na sisi tunashukuru na tumepokea matokeo na tumefurahia, na linalonifurahisha zaidi ni kwamba wanafunzi wa kike waliongoza na kwa wingi sana. Wameweza kuwa ni darasa limekuwa na ushindani ulio bora, na tunashukuru tumepata mshindi. Tunafurahia sana. Asante. Asante. Mana kakiwinjo janeno mar Ramogi TV, mano mana achiel kuom skunde manie kar dak mongore Malids, mano e od bura majongo Mombasa. Kaginyiso morgi kaluwore gi duoko magiyudo kowuok e kaunti Mombasa. Nyinga en Duoko, odwa wonda duoko gi kendo wabro nedo nyiso janeno mar Ramogi TV kaka weche dhi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Joja oko mano mor malich motimore gi nono kanyo Mombasa. Neno ka bang' golo duoko kanyo nyithindo ka achiel kod jonyuol en bul en kudho vuvuzela mor mar yudo duoko makare. Wantiere konde duto mag Kenya kendo wabiro kelo ni jaloch mabende do max 431. Mano wone county ma Mombasa. Wabiro wuotho e counties gi duto ka waduoko akelo ni duoko miyo kete mane Ramogi TV. Twak bende pod wan godo twak makare. Odiochieng'ni ma ogolnwa kanyo duoko mar KCPE. Japuonj na ng'adi kamoro manwalose weche mag Kiswahili. En dhok ma awacho ni isete mane e penj achiel. Kiswahili kende gi insha. Bang' mano wach Kiswahili orumo. Ere kaka wanyalo neno ni watege skunde mondo mi obed subject ma nyithindo rwako kendo itiyo godo. To bende ibiro lose wach mar sheng. Tinde ng'eni weche moko wuok ma kawuono dhok owuok, kiny dhok owuok. Utimo nang'o e skunde mondo dhok gi kik donje skul okethi weche mag puonjo nyithindo? Mokwongo gima nya timo mondo wami Kiswahili teko moromo mondo ti kode en ni wanyalo ndalo machon ni nwang'o kasi ndalo moko otengi oyiedh tenge
mondo itima na Kiswahili no endo inyano ka chieng' wuok tich na en chieng' Kisungu, tich ariyo Kisungu, tich adek Kiswahili, tich abich Kiswahili. Kwa nyalo timo kamano nyalo kelo mijing'o. Mar ariyo, debate. Kiko beda ni watimo debate gi Kisungu. Wakete debate moko bende waketo ma itiyo gi Kiswahili. Mar adek, wan wajopuonj wawegi gi administration. Samoro wa organize events kata wan mane office kanyo nyithindo ko biro to wawacho kod gi Kiswahili. Ok wachoma kod gi Kisungu lilo. Mano miyo gibiro ng'eyo ni Kiswahili ok en mar somo, sa somo cha kende, itiyo kode kata okoka. Mogik, jonyuol, weuru kao Kiswahili, waweuru kao Kiswahili kaka jonyuol, wakete obed language moro ma piny, ma Kisungu ne mwa glorify, makata omiyo nyaka dhowa ma dholuo ni. Jonyuol mo, inyalo donjo kamoro to king'e kana ni jogi joluo, nikech dhodh luo no ok wache. Wawache ure ot, wawache uru kuonde mwatiye, e pap oko, kuonde mwawuothe. Kawuoyo kuom Sheng en dhok ma okapar ka bro rumo. Obro manadhi mbele kamano nikech nitiere jok mokele. Jok mokele nigi gik momiyo gikele. Inwang'o ka oyomyome Kisungu to ok ahinya, oyomyome Kiswahili to ok ahinya, oyomyome dhot mamagi bende ok ahinya. Koro riwo gigi. Riwogi no ema kelo Sheng. Koro nikech Sheng kosebiro kamano, entiere, wanyalo, nitiere joma chiemo gi Sheng no, wawegi aweya gimbe gichiem gi Sheng. Lakini, mondo mi wadong dhok mamoko ma original, Kiswahili gi dhog minewa, nyaka waket thuolo mag wacho kendo tiyo gi dhok gi eki malongo. Millicent Morin, ndalo ma chon kono keto dichieng' mar wacho Kiswahili no ka sikul ji nok losi. Dhano ne giloso mana nipe, ile, hi, gik makamago. Kaka koro in jalony, ang'o miparo onego tim mondo wateg dhok ni ekidi? Nikech usewacho kacha ni en dhok mar piny Kenya, wa national language en Kiswahili, lakini gigo mathoth pod watimo e English. Iparo nang'o monego tim? Ing'eni en gima lich ahinya. Kwa wacho ni Kiswahili na national language. To pinyka japuonjo sepimonwa nitiere maino ma okoketi. Warito mana Kiswahili search class kende. To kaki medo dhi e class no, iwuoki primary yudoga ka ng'enyne Kiswahili tiyo nikech kache ni puonjo jindiko insha, iwache, kata kaki wacho ni iketo nyaka disk, chieng disk jopuonjo nyithindo kubi, ka ubiro to bende koro kuwuo. Ting'eni bedo ni kata okuwuo no, to nikech disk cha nitie. Tiende ni oket mahino kabisa ni Kiswahili ni nyaka ng'e wache awacha. Kore mang' ni yud ka ng'ato wacho ni pe miwinjo no. Nikech koro chuni ni nyaka ng'e losi. Songa. Chuni ni nyaka ng'e wache. Koro kaki medo wache, to kiny tiriwo magi macha, to koro loso ni a sentence. Ok en word ma iwito kamano. To koro ing'eni kendo gima rach ni kaka kiwuok e primary bire secondary ka, ing'eni Kiswahili thoga. Othatha kabisa makoro by the time iwuok e secondary koro wachni gi Kiswahili orumo. Koro ing'eni koserumo to kaka japuonj no wacho ni namiyo duong', amiyo Kizungu duong'. Koro mae ma bende ka ng'ayudo nyathina, tema kora chako tiyogo. Koro an gi pacha, taneno ni gini ok wanyal time ni jopuonj kende e school. Gini mondo timi atima kaka ne sirikal oseketo ni Kiswahili en national language no. Oketi aketa ma Kiswahili ni kata maning'eni kata mani offices kuonde ma wantiere gi. Kata unka. Nitiere barua mibro ndiko kata ni boss ni gi Kiswahili. Matematima English, ng'eny ne English. En ga English. Koro kang'ega ni Kiswahili ni ok en acceptable. Okoyie koso akang'eni gima timre nang'o. But anyisi ni tho mar Kiswahili chakore gi secondary school kuchocho. Koro koseike to kwadok wang'iyo chien mondo mi wamiye obed gi teko kendo wanene kaka national language, watim gik mathindo thindo mane japuonj nyiso wagi. Waket maino ka janyuol nigi nyathi, wacha kodi Kiswahili songa ni pe pitago. To giloso Kiswahili bedo gima duong'. Miparo na mana ntiere school ndalo mag jiwacho Kiswahili nano no ling pi nikech ing'eni kapo ni ikier matin iwacho English kata dholuo ting'eni iyudo diska. Ting'eni onagi bende wachwiri ma Kiswahili no peknwa adiera mar Nyasaye. Kamano. Koro
watem kaka nyikwa Ramogi waneare ni to Kiswahili ni wakete kanye kamano. Yes. Ka watieko bochako kod japuonj. Duoko osegol. Kendo ang'eni nyithindo mopogore opogore dhi yudo duoko ma ka kod kacha. Moko dhi yudo mano mane gigeno yudo. Moko dhi yudo moingo kar mane gigeno mondo giyudi. Moko dhi yudo matin ne monego giyudi. Kaka japuonj inyalo wacho ne jopuonjre ang'o weche mag rwako duoko? Mokwongo amiyo nyithindo duto puoch gi pak. Tima kinda miwuogi achiel michope aboro mitim penjno ok oyot. Yes. Never give up. Nikech ne pok i give up, iweyo itimo kinda mitimo gimitimo no miyudo. Kati kalo, ka ok ikalo ok onyiso ni ok inyalo. Nitiere gik minyalo timo. Sirkal nose yaro mpango mang'eny. Moko kuom gi gin TVET. Grade minwang'o no inyalo dhi gode TVET. Tiegruok mar ariyo bende sirkal pod oyie. Dok nuoyo idong' gi chance achiel mar timo KCPE achiel modong' ni. Inyalo dok nuoyo nikech nuoyo no en gima nosebet ga. Samoro ni paro ni idhi nwang'o moro to ok iyude. Nitiere gik moko kanyo motimore gi jatimore ga. Mi nwang' ka gimiyudo no pogore gi gima ne jayudo. Miyo ga index 1 seche moko heart attack goyo ga. In index 1 isebed index 1 nyaka nene ni in ga namba 1. Ka gik KCPE tinwang'o ka koro in gi 300 kati index 10 oyombo to ka index 10 oyombi kiki yuagi and never lose hope. Gimiyudo no bro teri e skul moro. Chaki miri thuolo itim matek moloyo. Nitiere jomose dhi e sekondari gi max mathin to ka gitieko sekondari to gitieko top malandgi nikech ang'o ging'eyo kuma ne ng'ikruok nitiere. Ong'eyo ni max mana ayudo chande to ke manunyo timang'o ayudi. Kura kit teko moloyo mondo ayud maber e sekondari. Atim kamano. Ne jomo yudo maber puoch gi pak to bende kiki bed proud ahinya. Inyon joweteni. Pride no endo nyalo mi fall. Inyalo bedo so proud ni okay atimo maber ayudo kamae. Kasto chien kanyo wi dhi wil. Kasto ok itim maber mbele kumidhie. Bed mana focused. Kaka ne in focused yudo miyudo no med much focus. Kaka jalonye weche somo kendo jahocho. Jonyuol moko nitie manong'e ni nyathilani en oloyo to cho alliance. Cho en watere mana mang'o. En odhi Kenya High. En odhi Moi Girls. To nyathi ok oyudo max no. Nyalo wacho na janyuol ang'o? Gima nyalo nyiso janyuol en ni nyathi kitere skul okitere mana mondo dhi yudi max mane parono. Ei higni 8 ma nyathini ne somogi, nyathini ne yudo gimiluongo ni lony. Oyudo lony mang'eny malich. To oyudo rieko. To oyudo kaka bende ngimane kisungu luongo ni attitude. Bende nitiere kako lokore ka. Tiende ni in this whole process nitiere gimiluongo ni dongruok mar obuongo. Ma kizungu kendo chako luongo ni brain development. Koro max ma nyathini oyudo no kaka janyuol, anyalo nyisi ni ng'eni ei max no gik mang'eny kabisa ma nyathini oyudo. Koro kaw max no gi erokamano. Asto in kaka janyuol ne ni to nyathini ni ok oluonge alliance. To nitiere skul moluonge nikech ne wasewacho chien kacha kendo bedo confirmed nwa ni nitiere 100% transition to secondary school. Ma placement idhi tim. Nyithindo gi moro ka moro dhi yudo nafasi skul. Koro kamo dhieno, japuonjo confirm nwa ka kendo ni ibo yudo ka max chano koyude. To lony gi rieko gi gik moyudo gi duto te. Bro konye ma kodhi kendo e okang' machielo to dhi timo maber. Koro kawa giero kamano, ae chakiti mana matek mondo mi okang' modhi kaw mar ariyo ni koro yudo gima ne dwaro cha. En gima nyalore. Yes. Koka ng'adou seche moko japuonj in gi wach mogik midwa wacho wawuok mana e dakika achiel kende ka in gi wach mogik watieko. En gima ber twak wach somo. Ok mana sami golo penj kende. Twak ni endi miyo nyithindo nwang'o neno light, gineno kuma gichomo. Jonyuol bende nwang'o direction. Sama koro wachomo ni, wachomo CBC. To jomotimo KCPE, KCSE bende chiegni gol ka.
kiku ne ahinya ni koro your junior joma ang'eu omiyo koro weche u tho. Hapana. Pod un mane chuny jo Kenya kendo walamonu maber. Waduoko nu erokamano mokwongo kuom tiyo matek kendo bedo gi chir mar timo gimutimono. Wamor kodu ahinya. Wamor bende gi jopuonj kuom tich magitiyo. Morin dak achiel moch magi. An aduoko mana erokamano, puoch gi pak ni jopuonj, jonyuol, gi sirikal kuom tich magitiyo matek ni makoro nyithiwa ochopo kama ochopeni. Erokamano nyakwaro Ramogi kuom bedo koda achiel kachiel. Chakre ne wachaka ikruok mar neno kaka ni dhi gol piny mar KCPE, duoko osewuok nyathi moyombo Max 431. Wang wantiere konde duto mag Kenya mangima. Obro bedo wakelo ni pichni go mag kaka jonyuol kod nyithindo bedo kod mor ka puoch gi pak ne jogo duto ma otimo makare. Thuolo pod nitiere mar dhi nyime. Jogo moko timo makare ok en giko mar ngima, pod inyalo dhi nyime kendi bi tim makare. Nyaka weche manyien mabiro mano mar saa achiel mar odhiambo ang'ich welo to kod oimore obokelo ni mathoth motenore kod duoko mag KCPE. Erokamano welo maga Ariro Dero man japuonj ka achiel kod Morino Kal bende kuom yuoro mondo mi utwa kodwa. Mane makelo giko mar chenro mar duoko mar KCPE ga mar 2022 nyaka chenro machielo. Nyinga Ochieng' Emmanuel. This December. Ayo! Kenapa saja hotel dia?